kweth mobalo kod piny owacho. Kaluwore gi jatend piny, paro mar chugo apisi mar jatend kweth mobalo kod piny owacho ne en yo mar tego kweth mobalo kod piny owacho e nyayo telo makare kod demokrasia. Lokruok e chung' mar jatend piny ne onyuolo paro mopogore opogore kaluwore ne okwedo motegno chenro moro amora mar timo lokruok ne katiba kokalo e BBI. E kinde kampens mag yiero maduong' mokalo, Ruto ne okayo lake ni poni okawo telo, ajenda mare dhi bedo bero uchumi, duoko piny nengo mar ngima ma ok timo lokruok ne katiba mar chugo lemo mag telo ne josiasa. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo jatend piny koro loko chung' mare kendo telo ne chenro mar loko pend chik. Okil Kamaloka Willis Otieno neno okang' makamano kaka yo ma jatend piny duoko teko mar kweth mobalo kod piny owacho mare kuom miyo gi lemo. Kura paro ni gi pacha neno ni chal modwaro ni obi gi wach mar loko katiba e yo ma dhi pong'o wang' jogi. Koro mondo jok manyalo pinge oling' matin, nikech gin be koro giyudo lemo moko matindo tindo ka indi gichamo. Koro gini en mana mare mar survival gi pacha. En ng'ama timo survival politics. Odwa ni mondo yudie nafas moro matin ma ji kik kwede matek. Nikech kikwede to bende iseyudo peace. Leader of opposition, yudo peace. In e mbunge to osemedi CDF, in senator osemiyi bende oversight fund moro kanyo. Mine mane nyago koko osemedne gi kombe. Yeni koro ji bro dich gi kombe matindo tindo momed gi gik matindo tindo momiyo gi. Koro ji ok birango matek ni to otiyo machal nade. Kata kamano, jaod bura makarachuonyo Adipo Kuome to nigi paro mopogre ka orwako chung' mar jatend piny. Gimoro achiel. Ing'eni gini ni e BBI. An a strong supporter mar BBI. Gini ne e BBI. Kamoro ng'ato nyalo wacho ni ang'o miyo okawo girwa okelo. Well, an ok mind. Kokawo girwa okelo mondo okonywa. Alaro kod yango to gima na adwaro chodonjo. Mopogore kod moko kuom josiasa mag Azimio man kod chich e wi paro mar chugo apisi makamano, Adipo wacho ni ma en okang' mar nyayo telo makare. Ing'eni all countries ka use democratic to kinyal dhawo gi joma kwedi nikech gikwedi within the constitution. Kata mana samo wawuoyeni, kata mana e gima wacho ni biro no. Nitiere constitution ma nyaka guide kaka itimo gik moko. Kodagi ni ok odwar ng'ama kwede, to tiende ni ok odwar democracy. Omiyo ka odwar mondo democracy obedi e Kenya, to democracy en ni ng'ato bedo go opinion mare, opinion mare no nyalo pogore gi mari. Okoulo ni ok belong to one country. Willis Otieno opogore kod moko kuom josiasa mag Kenya Kwanza maneno paro mar chugo apisi makamano kaka yo mar riwo oganda jo Kenya. Willis Otieno medo wacho ni yo maber mar riwo oganda duto ma pacho kae en loso piny owacho mar barwa bar kaka jatend piny machon mosenindo Mwai Kibaki ne otimo e tok Kano piny noloso gima iluongo ni Government of National Unity, GNU. Mane en sirikal mane koro nyaka jok mane ogochne kaka ojo opposition nodonje sirikand Kibaki. Kata Ruto kane timo mano en gi nafas, en gima osetim Kenya ka. E ote mare, jatend piny ne okwedo chenro mar timo lokruok ne penti kokalo e ombulu mar paro, gino mane owacho ni dhi kelo liet mar siasa e pacho kae. Okil Kamaloka Willis Otieno lero ni kaluwore ni lokruok makamano dhi chugo omenda manono kaka piny owacho mag counties tiyo gi omenda mag jopiny, lokruok makamano nyaka tere e ombulu mar paro. Gimoro amora mamulo, magwetho, ma affect devolution nyaka dhi e referendum. Koro sami dwa loso another system ma idwa devolve godo funds mar CDF ni. Midwa keto godo oversight fund ni Senate ni. Donge isegwetho devolution. Mano wach ma nyaka dhi mana e referendum. Koro onge yo moro amora ma onyalo loko magi moko dhi e referendum. Maybe mar leader of opposition chama to samoro dipo kotim moko dhi e referendum. Kata kamano, pod nitiere kiawa e wi chenro mar loko pend chik bang' doho mamalo mogik chungo rege mar BBI kendo ramo ni chenro mar loko pend chik dak chak kod jatend piny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakora mgajonko pogre mano eni kweth moro ma otisi kaka operation Linda Ugatuzi koro wuok oko mar kwedo paro moramora mageto loko katiba mathurka e tok chik. Kwethno ne obago ng'anyo mamule nyaka aluora mar od bura kendo gichwe gichako choko sei mar neno ni lokruok mar katiba otim kaluwore gi dwaro mar chik. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Lieti wi paro mar dwaro mar loko katiba mapacho ka koro medo idho mokalo. Kata kodoko ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne ochiwo chik ne kamiti mar od mochung' ne chike Jailak mondo nono oboke mane orne od bura gi jatend piny William Ruto to safar no chal kama ok bibedo mayot. Mae rito kweth mar operation Linda Ugatuzi ka onono bago ng'anyo mamuol e boma Nairobi ka. Kokalo kuom jatendgi Professor Fred Ogola Gilange giwacho nok gibiye kata nade mondo jatend piny William Ruto okaw ting' mar loko katiba. At the same time, we are squashing the memorandum that he took to Parliament to ask Parliament to begin amending the Constitution. Supreme Court ruling was clear. The Constitution belonged to the people who gave the President the mandate to be able to execute, and we will not allow our sovereignty and inalienable powers to be taken away by the government. Ogola Gilange wacho ni kaluwore kod katiba mapacho ka jatend piny ok oyiene chako thuolo mar loko katiba. Twanyiso Ruto bende kaka president obeda president kiko bed mwananchi. Wani mwananchi mabro loko katiba ok en. To akwaye no kaka no odonjo malo ko idho malo ko wacho ni en haslano. Obeda ng'ama hambo kiko bed kaka David obedo very proud makoro chako mna nyono gitiende. You cannot now get into the office and try to manipulate the constitution in your favor. And therefore Operation Linda Ugatuzi is a people-driven process. Kweth nono bago ng'anyo mamuol kendo ne gichwe gichopo e od bura mamalo kaka okang' mar siemo wang' jood bura mondo kik yie chak dwaro makamano. Mabende gichichi ni geto mana chopo dwaro mag josiasa. 12 years down the line, we have seen those in power are now struggling to amend the constitution. They struggled twice, they failed. Tunataka tuwaambie wanasiasa leo, katiba sio ya wanasiasa. Katiba ni ya mwananchi. Tulinde katiba pamoja na wao. Na wao pia wakiritaya watakuja tu huku penye sisi pia tunanyanyaswa huku. Ili tuwe na katiba ambayo inalinda kila Mkenya, katiba ni ya Mkenya. Spika mar od bura Moses Wetangula nyose chiwo ting' ne komiti mag od bura mondo non weche manie barua manyocha jatend piny William Ruto ochwalogo. Kweth mar Linda Ugatuzi no koro nasachaka yanga chenro mar chako choko sei mageto loko katiba kaka chik dwaro ka gin gi dwaro ni lokruok no nyaka time e yo makare kendo mamulo dwaro mar jopiny. His or her boss leaves office until 5 years so that he can focus on delivering as deputy president, not campaigning and staying on top of cars. Number 2, governors to be disqualified from contesting for office of Senate immediately after their term until after 5 years, so that Senate can independently oversight county government. Number 3, state senator and governor in a county should not come from the same party, so that they can oversight each other. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogre gi mano eni duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC oseyudo bura kuom rem keto e tim kwayo mosechwal negi ewi lokruoge madwarore ka IEBC. Koloso e kinde romo gi jochiw sir mopogore mar nono kaka ne otim yiero maduong' ma higani. Commissioner Abdi Gulie onyiso jood bura mamalo mondo kasre kendo opuodh moko kuom lokruoge madwarore ka IEBC kapok yiero maduong' mabiro ochopo. Jokanyo mawuok e pinje ma jochiw sir opako IEBC kuom ne tayo yiero maduong' mokalo e yor kwe. We saw a very peaceful election in Kenya. That is what reverberated in the international media and of course also in the domestic media, and it was a historic achievement. And for that we have to primarily thank, of course, the common sense of Kenyans, the astuteness of Kenyans and the willingness to move forward in a peaceful manner. The Commission is prepared for success, hence it's important to plan this early. We have the IEBC amendment bill that is stuck in the National Assembly. That is a product of our
initiative as a commission. We will need the support of our stakeholders to pressure Parliament not to wait for 2026 to start looking at the reforms the Commission is proposing. Ngur mar jodak moko adek mameru matamo komiti moyiedhi madayo kendo timo nonro ewi commissioners manobalo mag IBC ochako winje e doho mameru. Jopiny go ma ochung'ne gi okil margi Kiogora Mugambi wacho ni commissioner ang'wen go ne ok oyudi gi ketho moro amora gi doho maduong' mogik ma pachoka e kinde mane gigolo ng'eto margi ewi ng'ur mar yiero mar jatend piny motelo ne dwe mar 8 higani. Giloro ni komiti no onge kod teko mar dayo dho commissioners go gino magiwacho ni ne osekalo ka koro gidwaro mondo doho ochungo chenro no. The Attorney General has raised a preliminary objection. That's right, Mr. Wazira? Yes, my lord. Has anybody else, Mr. Kiogora, raised a preliminary objection to your petition? The tribunal has jurisdiction to only sit for 30 days. That is my client. Therefore, yes, if this court stops the work of the tribunal, my lord, yes, what will happen is that it will have set aside the operation of the Constitution. It's clear that the four interested parties were never afforded a chance to defend themselves before the first respondent, that is the National Assembly. And it is out of those violations that the petitioners have approached this court. And my lord, this court is clothed with jurisdiction under Article 165(3) of the Constitution to deal with the matters arising from this petition. They seek for this court to find that the tribunal form, that is the second respondent, has no jurisdiction to conduct parallel inquiries in the same issues that were settled by the Supreme Court. The cost list for tomorrow shows 51 matters, but we can deal with this matter early in the morning, just like we did today, Mr. Kiogora. Tomorrow morning at 8:30, is that okay for a ruling on the preliminary objection? Your Lordship, that's okay. Nyakora mgajonko pogre gimana duoki nyake kaunti ma Nairobi kama chich enek mar jalimbe e kar dak ma Kilimani mabende ichich ne sebedo jatende kweth ma osebedo karocho kwe mar jodak ma Kilimani Peter Waithaka idhi med gengo ne kuom ndalo 14 e yor medo ndalo ne obila timo nonro. Waithaka ichich ni ne ochielo gi magina ji moko ariyo kendo weyo gi hinyruok. Flora Tieno miyo waler mar wachno. Peter Waithaka achich enek mar jalimbe Collins Mudie ne ochwal e nyim jang'ad bura e doho ma Milimani Bernard Ochoi ndalo 3 tok kane ondhiye. Kata kamano ne ok oyawne bura kaluwore ni obila matimo nonro no Jacob Ndunda kwayo mondo omed geng'ne kuom ndalo 21 ni mar gir lweny mane otigo e nek pok oyudi. Gir lweny machielo ma bende pok oyangi en mane achich achielno tiyogo e nek machielo mar laktar e kar thieth maduong' ma Kenyatta kamane ochiele magina. The complainant was shot, who is a doctor in Kenyatta National Hospital, was shot in the stomach, but he has since recovered. Your Honor, the respondent is assisting investigators to be able to recover the firearm. Tarik Pradek dwe mar 6 higani, wachore ni Waithaka kod jowetene ne ochelo risasi kendo weyo Collins Mudie gi hinyruok e kar dak mangumo. E tipo mar kamera ma CCTV ma tarik 29 dwe mar 9, Waithaka ne omaki ka omonjo jolimbe 4 ka omanore gi magina. Ndunda wacho ni Waithaka biro konyogi ndhiyo achije mamoko ka simbe ma ong'we yamo ema itiyogo kaka ranyisi ni ne gin kanyo. Waithaka obalo gi kwayo mar geng'e kuom ndalo 21 kowacho ni otuo. Mimi ni mgonjwa wa asthmatic na niko na sukari. Since nilishikwa nimepewa hizo dawa, niliproduce dawa zangu niko nyumbani nilipeana dawa. From that day nimepewa dawa mara moja. Doho ogolo chik mondo omed geng'o Waithaka e tesendo bila ma Capitol Hill kuom ndalo 14 e yor medo ndalo mag timo nonro.
Flora Atieno, Ramogi TV. Nyakwara Mgajuange report mar Flora Atieno bende makelo wa giko mar weche manyien okinyi makawuono mana ka pile weche makamagi nyalo luwo achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook gi YouTube yudo Ramogi TV. Mana ka pile aneno ka moko kuom bende oseyuoro kaneno TV achiel kachiel kokale mbui mar Facebook. Edward Okoth iwacho kanyo ni neno chenro achiel kachiel kiwuok Kisumu dala. Iwacho ni Ramogi TV odwa. Joseph Odongo imbina nini kanyo. Nicholas Otieno Joy iwacho ni uchio makare ka intiere Ugunja. Nyakwaro Racha in bende aneni kanyo. Nyakwaro Mgajuanga ote medo mana chwalo biro bedo kwa somogi kwa dhi nyime gi chenro makama mana ka pile bang' yueyo matena. Wabiro bedo kwa donjo gi nonro mar gazet. Okinyi makawuono nonro mar gazet ibiro bed ka itayo gi Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. Ngenji ongeni kitungu saumu ichame mane coast kocha. Ma negi ndalo chiko tielo be kata kena to osegolo ala tielo ma centimeter ma bi aboro matene ni odwaro chiemo. Koro one link every stakeholder mo paro ni ntiere gi goodwill to gi any advantage to the farmer. Every time I top up using Airtel Money, napatio 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ngenji to the farmer. Luasi marohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasane. To ginang'o manyaki ng'e kapok ichako hala? Kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende Nyakwaro Mgajuanga, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo hala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on Viusasa. Travis, Paul, over here, quick! And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on Viusasa. Successful, popular, lovable. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tum dag mor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV.
Oyaro nyakora mage jwange no machiegni ma en chenro mar penyo mantiere kae kod nonro ma gazet. Ma en gazet ma kawuono odiochieng' ma kano ka warange aranga mondo mibed kod ng'eyo ni gik mage matimore kagi kacha. En moro pile ka pile mondo mi wakelni gazet mopogore opogore pacho kae. Koro mana kawuono nitie moko bende ma wayudo kaka lony manyasani mang'e mabende mane gima jo Kenya sani mang'eny tiyogo. Inyarango kanyo gazet mar Daily Nation, irango ka The Standard, ka idonjo e mbui kata bende yude gazet mar People Daily. Tibedo gi mor ni mar gigo matimore alwora ni bende ing'iyogi. Wan gi gazet mar Business Daily be ohala timo nade mano kama gintiere kacha kuonde mopogore opogore. Gikoni kacha ni omenda mathoth oganda tero kanye. Ka weche mag tuke bende warango, toke kanyo inyalo mi weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono en morwa ni mar koro wakelo ni weche gi duto ka wanonogi kendo wami kuku margi. Arokini machiegni nyinga Cleophas Roch. To kaka pile gigi watimo kod jofwambo. Nonro makamagi, gazet makamagi ondiki kod jofwambo, jogo man gi lony kata jogo mantiere gi lony e sekta mamoko. Koro itinene nade kama intiere karkacha. Wuoth kodwa sani koromo 12:30 mar okinyi sama wakelo nie weche makamagi osekalo dakika 37 mano tok 12 mar okinyi. Koro wadhi kode nyaka warom kanyo saa 1 ka watieko twak mokwongo dhi donjo kanyo kor Muga Jwang. Koro wan kodi ka achiel kachiel kawuono an gi mor ni mar antiere kod wendo. Wendo en jafwambo e nyakalondo mar Ramogi. Wini nyaka puonja machiegni. Oyawre Cleophas. Oyawre inchio nani? Achio maber mitain. Amba chio makare. Naneno ka ipenja gokinyi ni aruko sa chiewo. Iru nikech wasoro mana winji ga samoro otieno kata wachno sira wende. Mana e Ramogi radio kacha. Kawuono ichiewo. Kawuono achiewo. Ichiewo. Kawuono ine yweyo matin kiikori ni gazet. Kabisa. Kata kamano nitie weche mathoth mantiere kagi ma otenore kod tijwa kaka jofwambo. Ka wandiko sigana makamagi, moko bende kilande radio kacha, magi bende ma osebedo ka omori. Odiochieng' manyoro ma koro sani bende ondiki gazet odiochieng' ni ma kawuono. Nyakora Ramogi Jwang kantiere kaka od Wini wada mana rango ni gik magi manyalo bedo ni wanono kendo manyalo bedo ni wamiyo pek odiochieng' ma kawuono e gazet. Wan e gazet mar The Standard, Daily Nation kod mano mar People Daily. Nitiere gik mopogore opogore kaka gilose, thuond wach bende opogore. Gazet mar Standard, The Standard kod mano mar Daily Nation. Nyakora Ramogi Jwang wadano wachak kod gazet mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono owachang'o. Thuon wach e bodarango kacha ite mokwongo ni. Ka iranga kaka entiere ni mane makoro mipek. Ka wanyalo mana yude achiel kachiel mondo mi warangi. Mano gino momipek ahinya ite kanyo. Mano ite mar ariyo. Ite mar ariyo kochalo kama Nyakora Ramogi Jwang. Ite mar ariyo kanyo wach momipek en kotenore kod romo masani dhi nyime e county ma Kisumu. Mano mag riwruok mag jopuonje mag NAT. Nyaka sani Wini wach maliekore ite mar ariyo ka. Ineno kanyo nitie Collins Oyu, mano jatelo mar NAT, jagoro maduong', jagoro maduong', mano Secretary General mar NAT. Ka inene kama entiere kanyo. Collins Oyu wach mowacho kanyo kendo kwayo mag jopuonj kod duond jopuonj omedi gata malo 60. Mano kono wadhi yudo ng'anyo machielo ka skunde yawo kosango ma waneno mbele. Kaluwore to kod Secretary General Cleophas, wach mano wacho kata moko kuom gigo koma bende thoro mar twak margi madhi nyime gwenge koma Kisumu. Gidwa ni mondo mi omedgi ka indi ata malo 60 mar omenda margi, mar omenda mar jopuonj. Nitiere kaka owacho ni igeni corona nobiro gik mang'eny kabisa kendo ngima omedoridore. Koro owacho kacha chande ni chakre higa mar 2010 to kod 7 pok omedi jopuonj omenda. Koro maende gima jagoro maduong' temo jiwo mar mondo mi TSC kata duol nindo ma bende ochung'ne ndiko jopuonj ong'iyane ni to bende jopuonj gi ginyalo yudo atamalo 60. No kang'eyo ka gibro dok e ng'anyo nikech skunde yawo kanyo yudo giko mar dwe mar 1 Cleophas. But ageno ni giketo bisege koma kare mar neno ni giloso kendo gimbeko e wach ni endi ma kochopo ni koro nyithindo dok e skul nikech maendi nyithindo dok kendo tam duogo kaka chon ne entiere ga chande. Wageno ni okobi yungni kod chako tam manyien mar mondo mi nyithindo ochaka kata doge e system ma kaka ne chon chande. Ing'eni wach kata mbeko
miyo gik moko timore e yo makare kabisa. To bende kineno kanyo endo Cleophas, oyuno wacho kanyo endo ni gidhi temo kendo mar mondo mi gilose collective bargaining agreement kata CBA ma 2021-2025. Ka wacho kacho chande ni jopuonje bende onego omed chiewo kaluwore to kod sombgi. Owacho kanyo ni jopuonje kao gi invest ahinya e somo margi ma bende ber ka gichak giyudo ka imedogi gichiewo kata lemo moro mar mondo mi bende giyude kaka ginyalo duoko pesa kata loans moko mane gikawo kane gidhi e kinde mane gisomo. Haya, mana kamano wini wacho ni weche gi ka thoth ma dhi bedo twak nyakora Ramogi jwang twak ma kawuono madhi kelo ni mano e chenro ni mara rupiny ma idhi kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor. Mano bende ang'wa kelo kanyo kod jolony weche mag somo. Picha momora kae kendo en ite mar adek. Ma en wakala kale wiye mang'wech. Ka range kar kae nyakora Ramogi jwang ma ni new beginning. Kore wacho ka nitie jal moro mosebedo e kar twech. Kata utweche kuom thuolo moyo higni 10 nogole jela mano dweche 10 mokalo. Odiochieng' manyoro oganda ne oneno ka koro otimo nade ma nyinge Samuel Kahiga. Samuel Kahiga kaachiel koda jaode mano Lucy Wanjiku koro ne oriwo arus kata ka ne gitimo arus margi bang' ka osewuok wini higni 10 e jela pod iduoga pod in mane pap pod idhi mane. Gima kuom higni 10 gima nyalo wacho piyo Cleophas en ni miyo ni en miyo motegno nikech yudo sani en miyo manyalo bedo e ot kacha chande kuom higni 10 kong'e ni jaoda to twe jela marite moduok kuom higni 10 ok yot ahinya. Koro hero of the day mwanyalo wacho kaendi aparo ni en miyo ni ok yot ahinya marito jaodi kuom higni go duto te. Higni 31. Higni 31. Manyiso ni samoro kata ka ne ma ok orito kata ka ne omake ka ne okete e kar twech. Pono ne nyadende ne poko nyuol. Pono wariamo nikech ka en higni nyako ni higni 27 to kamentiere kar kacha ja higni 31 obedo jela thuolo ma higni 31. En sigana moro malich ahinya kwa Ramogi jwang e ite ni mar adek. Ite morango kata item penjini ni to nyadendi ni endi no dhi katedo kana chako tedo ka oromo nade. Awi maber ni oduogo yudo ka pod ok wang'eyo ni oduogo yudo ka intie ka intin kech wang'eyo ni awinjo moro ma soja oduogo dala bang' kowuok e mission to yudo ka jaode nitiere kod nyathi ma jadweche 3 to en osedhi oko kuom higni 3 koro penjore ni to Nango matimore dire. Ma to en nyathi ma. Nyakora Ramogi jwang kata kuma ne wacho kanyo ni ati mano Samuel Kahiga noyudo lokruok mar paro kaachiel koda mar chuny ka entiere jela kacha. Wacho ni kacha cha bende nyachopo kacha miwarri yud ruoth. Wacho ni kaw Yesu kaka jakony mari e kinde duto ka entiere kar kacha kendo koro kano golne ketho maneno go nochomo kama chalo nade. Nyakora Ramogi jwang weche ng'eny kendo koro nitiere kama chielo ma koro kinde ochopo e ite mar 4 mano mar gazet ni mara Daily Nation mano bende kamoro mochiwe weche mamoko ma koro sani maling'ling bende koro wuok oko kaluwore koda Cherera 4 mago commissioners 4 maga IBC mane obalo koda jatendgi mano Wafula Chebukati kaluwore kod yiero mokalo mano moting'o Justice Nyang'aya nyalo neno gi kanyo Francis Wanderi, Juliana Cherera, Irina Maset. Ma kinde mane giloso kod jofwambo ka gintiere magawa mar Serena Bure Nairobi mana odhiambo mane lande duoko. Koro sani nitiere neno ma koro pedhi. Mano e nyima put mano chuo kod jatend piny Kenya. Neno maneno kaendi ka opedhi iwacho ni nitiere kar jot moro Bure Nairobi ka masani endi koro osegolo neno margi kata ginyalo bedo joneno e kes ni endi ka iwacho ni gigolo kanyo endo CCTV footage ka giwacho ni nitiere commissioners gieki moko mane onyisi kata mane oter mar mondo mi ojotie e kar jot ni
kendo giwacho ni nitiere ngeni kidonjo kumoro nitiere kuma iwe nonro magi kama kwa ige ID mari cha gi namba simu bichuga mara dier an poka dega wakala kala kanyo koro kai neno makoro pedh kar kai wacho ni nitiere apartment wolo ne yaya apartments kendo kanyo makoro tarik 15 no kaluore kod picha makoro nenre kanyo gi ka Cleophas ma indi nyalo bedo kod weche goeko mag yiero manyalo mi do yud commissioners gi kod ketho moro mano endo emwarito mar mondo mi wawinjane kowuok kuom joneno ma sani endi koro osewuok oko mar pedho gima kisungu dendo ni evidence margi. Nyakoro mage jwang nyaka sani gimong'eyo ni commissioners giduto adek man koni giduto osewuotao Justice Nyang'aya, Francis Wanderi kaachiel koda Juliana Cherera ka Irene Masiti makoro pod odong' kacha irang' ni adieri dhi wuok kanye. Mago bende weche moko mawaluwo ni odiochieng' ma kawuono e ite machielo bende kawada mana rango kamachielo nyakora moge jwang e gazet ma kawuono wanono kanyo ite mar 6 bende nyakora moge jwang mondo mi wabed kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage manitiere mano ite mar 6 kaachiel koda ite mar 7 wadani warangi mana mar jiwo kwe mago koda ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta koro ponono nyalo wuok kendo konyadoka. Aneno ka wach ni endi en wach ma bende kwang'iyo kacha chande vice chair mar Jubilee Honorable Murathe eno odagi wach ni endi kendo wacho ni migosi Uhuru onge chieng' ma okone ka biro wuok kata biro gwetao e duond bura nendo mar Jubilee lakini kata kamano bende semo kiwacho gani kineno iro kumoro ka wuok kumoro nyalo bedo ni nitiere mach e yodno kata e dala rido koro magi duto te warito mar mondo mi wabia winjane ni to ang'oma nitiere e iro niendi bende en adier ni migosi Uhuru Kenyatta dhi gwetao kendo ong'iyo weche goeko mag kelo kwe e pinje mopogore opogore e Afrika kaendi kata Afrika ma ugwe koso. Nyakoro moge jwang kamano bende pod wantiere ko kanyo kaka achiel kuom weche go ma wamedo mana luwo odiochieng' ma kawuono wantiere kae kod Winnie nyaka punja pod wamedo mana rango gi ka wantiere kar kae ite mar 7 bende wada mana rango kanyo kaka wadhi kode achiel kachiel kaka wacho kanyo ni new funding plan to see return of parallel students mana public university mana malo kanyo koro ka wanyalo mana range mai kama wach nitiere koro picha man kanyo mano mar jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane nitiere e nyasi mar sidho kondo ne jopuonjre mbalariany ma Masinde Muliro mano juma mokalo gino manitiere omenda makamagi wacho ni koro sani nyithi sikul mantiere mbalariany mopogore opogore omenda madhi bedo kacha ka sirkal chiwo wacho kaka scholarship magi chiwo gane ne jogo mokalo dhi bedo ni dok piny e kinde ma odok piny oganda mathoth moko nyalo bedo nok yud thuolo mar donjo e mbalariany to adhi do kwan mamalo mag jogo ma chulo omenda giwegi mondo mi gisom mano ni parallel ka koro ka giduogo kore mbalariany mag piny owacho wacho ma achiel kuom yorego ma bende mbalariany mopogore opogore ni tiyogo mondo mi oyuda omenda mathoth wacho ni billions koro nitiere kanyo. Cleophas ma endi bende king'iyo kae gilieko kata liekore ni bende grade no endo ma nyithindo dhi donjo godo e university bende kidek idho maro kata kidek sweko kadhi malo to kaluwore to kod wach ni endi aneno kagima mana kaka iwacho nindo kapo ni nyithindo mago eko ma obedo self sponsored kata magi mag parallel ka odonjo mang'eny e university kacha matende ni kaluwore to kod gini endi magilieko matende ni gidhi bedo mang'eny kata gidhi donjo mang'eny kacha chande seche magi donjo mang'eny pesa magidhi chulo chande matende ni sirikal ema dhi benefit program ni endi magilieko nikech wang'eyo ni nyithindo mag parallel gichulo ga omenda mathoth ahinya e kinde magidhi kacha chande mang'eny ok ang'eyo ni to koro e kind sirikal to kod institution kata mbalariany en mane ma pes gieki ma nyithindo gieki dhi golo kacha chande
dhi dhindegi mang'eny kata madhi konyogi to ok ang'eyo ni ne janyuol to dhi chalo nade nikech ok jonyuol mang'eny bende manyalo golo pesa nendo mar parallel kata mar mondo mi nyithindo osom kendgi kowuok e ofukogi. Sirkal bende osewinje thuolo mokalo wini ka jatend piny Kenya William Ruto wacho kanyo ni gibiro chulo mana omenda kar romgi. Wacho ni kar teko sirkal. Sirkal ka onge teko mar kawo nyithindo mang'eny e mbalariany, gibo kawo mana matin ma ginyalo chulo negi omenda ma kamago. Manyiso ni kata mondo mi gitim mano, mana kaka ilieko, nyalo bedo ni iting'e malo. Cut off chakoro kowuok e C+ nyaka B, kata ochopo e B plane, kata dog e B+ kama ne nitiere chon. Oganda marom nade madhi chopo e mbalariany. To thuolo mag tije chalo nade ne jogi duto bang' ka gisewuok kanyo. Koro Ramogi Jwang, wach ma kamano iyudo e ite ni mano mar 7 okinyi ma kawuono kama bende idhi nyime kod somo gazet mar Daily Nation. Ka watiyo gi gazet mar Daily Nation, warango mana ite mar 8 kama bende koro rango kacha ni MCS koro gidwaro ward fund ma gidwaro ni koro chalo nade nyakwa Ramogi Jwang. Mae gima gidwaro kendo mae en omenda moro ma wacho ni oversight cha bende koro ntie Senate Oversight Fund mano ma bende jatend piny Kenya ne olieko ni ponono koro nego bed ni iketo kacha mondo kony senator bende mondo tim chenro gi mopogore opogore. Mano kopogore gi omenda agucho omenda machielo mano mar CDF ma jod bura sani bende nitiere godo. Dhiro wach machalo kama makore wacho ni jod bura onego bed ni konyo jo MCA nikech chike giloso gi male kaka giridore nyaka piny. Ponono wadhi yudo lokruok e counties mopogore opogore. MCS bende dhi bedo kod agucho omenda moro amora ma gidhi bedo ka gitiyo go tijegi mopogore opogore e county. Wachni ndi Cleophas kwa ng'eyo ok ang'eyo ni ka MCAs obed kata chande ka gi push wachni nitie neno ywaruok moro mane Governor Kawira ne owacho kata chande ni gimomiyo en idwa thichi office en ni MCAs gieki dwaro wach mar ward fund ni endi. Koro mano endo kaka ineno kaka od bura no endo kata assembly no endo chalo. Ok ang'eyo ni ma endi en gima nyalo biro timore e counties mamoko gieki bende koso. To kata kamano nikech MCS gi neno ni kacha chande MP nitiere kod NG CDF macha chande mawuok malo mabiro konyo MPs e constituency. Gin bende okan jalony lakini okane ka nyalo bedo ni nitiere richo moro ponono ni gimbe giyudo mar dongruok moro obedie e ward ka yot ka governors ponono bende dhi gi wach machalo kama kata ok giyiego jod bura mago mantiere county gin gi ting' mane rango ni omenda ma kamago bende ochopo e yo moro makanyo. Koro Ramogi Jwang, gazet mar Daily Nation kanye ma orume to toke kanyo kabisa ka irange kanye kuma nitiere gik mamoko bende manitiere. Ka warango gazet ma kawuono odiochieng' ma kawuono wacho ni kanyo Atlas Lions mano tim no ma Morocco dhi bedo kata katugo kod tim no mar France odiochieng' ma kawuono. Ere kaka udhi bedo win tuke go dhi chalo nade kawuono kodi ja Morocco koso kawuono ni endi akiani atim to kuma chielo bende Morocco kawuono ite mokwongo kacha kinyalo rango kanyo wacho ni mano front page cha gimane manitiere mano ka wanyalo range ranga achiel kachiel. Gazet mar The Standard e gazet ma kawuono mana kaka inene kar ka kido thuolo samoro wacho ni kidwoke piny to kodok piny tineno gimoro amora mantiere kar kanyo. Kata kamano ma e chal mar wach kendo thuon wach mochiw ka mano en jatend piny Kenya William Ruto. Oranga ngo kawuok e pinjego mantiere pinje jo asungu. Wacho ni sani oganda mathoth ne nitiere ka girango weche matimore Chinese. Wacho ni China gik mage manene kacha sani koro anene odhi timo limbe e pinyno mar Amerika. Waneno e kinde mokalo e pinyno ma Ingereza bende waneno Prime Minister mano masani Rishi Sunak. Kamachielo kanyo bende waneno Kristalina Georgieva. Kaminene kanyo gigi duto kama gintiere en ang'o mimanyo e piny machielo cha. Mano wach makoro mipe kanyo ite mar 6 kendo mana gimoro achiel madhi rango kanyo odiochieng' ma kawuono ka wachako gi gazet
mar wacho ni odiochieng' ma kawuono gazet mano kama wadhi rango ite mar adek mano mar The Standard nitiere anyuola makoro nitie jal mane tiyo kaka ochukdar kata ng'ama ne tiyo kaka jarit e pinyno mar Qatar e kinde ma tukegi ne dhi nyime mago tuke mag World Cup kendo iwacho ni owuok malo kumoro mabor ahinya kogore piny kendo ne owito ngimane kaluwore gi hinyruok mopogore opogore. Picha ne oket piny kanyo watano orangane kae gino ma anyuola ne sani kwayo mondo mi jatend migawo mochung'ne wechego wacho ni mag tudruok kod pinje maoko mana Alfred Mutua mondo yie omigie duoko ni gimane manotimore yie kitimo nonro mar thone. Aparo ni maendi en thuolo makare mar bende seche ma familia ni dwaro mar mondo mi ong'e gima timore ka jatend migawo ni endi Alfred Mutua kanyalo wuok oko mar mondo mi okony familia nikech aparo ni kano odonjo ofis maendi e moko kuom gigo eko mano wacho ni odhi chano ng'iyo kata obedo ni maendi ok oluwore to kod samoro sand ma isando gago jo Kenya moko ma odhi e pinje go ma oko lakini maendi en thoro mar wach mano wacho ni obiro temo ranga ahinya mar mondo mi one ni nitiere lai makare ma iluwo ka jo Kenya wuok dhi manyo tije e pinje moko. Koro kochako gi maendi ma familia ni oyudo haki margi wanyalo bedo kod geno moro ni nitiere kaka thoe ma samoro wuok ga seche ma jo Kenya wuok oko mar mondo mi gidhi gimany Alfred Mutua mar mondo mi okony familia ni. Footage no nego gol nikech sani wacho ni bende otamgi mondo kik gine picha ma kamano ponono ka entiero nego gol mondo anyuola bende oyudi wach mane wacho motenore kod sendo mane makoro kelo twak machielo karka e ite mar adek tung kanyo makoro nitiere oganda jo Kenya mamoko ma bende ka irango nitiere oganda mantiere pino ma Saudi Arabia. Nyadendi notho e piny Saudi Arabia dweche 4 mokalo koro kinde ochopo machieng' tich abich onego bed ni duoke kanye e piny Kenya odhi chalo nade nikech mano nyadendi miluongo kanyo ni Njeri ma jahigni 26 mano ne otho kaluwore gi sand mane oyudo milieko noyudo ka entiere pino ma Saudi Arabia ahinya to e gwenge mag Riyadh koro kama gigi duto timore bang' dweche 4 koro duogo anyuola mare nigi mor ni mar gidhi yudo jaheragi mano kaluwore gi mar mondo mi ja Kenya kawuok ni dhi manyo tich odhi kar kanyo ka gik mathoth bende osebedo kanyo katimore nyaka sani gik mage ma osebedo kacha ka okale wacho ne piny Kenya kae kano igeno ni ringre dhi chopo e piny Kenya chieng' tich abich oganda dhi chopo kacha e alapno ma Jomo Kenyatta International Airport mondo mi okawe mano kaluwore kod jaode mantiere kar kanyo ka gintiere kar kae koro warango kar kanyo kora Ramogi Tv mondo mi wadoge gazet ma kawuono ite mar 4 kanyo nitiere sigana 2 mwadamako mano sigana mantiere ite mar 4 kachiel kodaka mana pod ite mar 4 kanyo irango ni loko katiba gik mage mantiere kar kanyo mano ka warango ite no nitiere lobby group ma koro dwaro ni kisebedo jatend piny Kenya kata kisebedo jalup jatend piny Kenya mano kaluwore gi chike ma pacho ka okonego bed ni mithuolo mar chung' kaka jatend piny Kenya yiero moro mabiro. Neno kanyo endo moko kuom gigo mag diher mar mondo mi oloki manake wacho nendo kisebedo jalup jatend piny Kenya ka utieko tamu to ok inyal wuok mana kaka ineno ka ker ma sani ne en jalup Uhuru Kenyatta koro kano tieko to en be ochako tam mare koro giwacho ni maendi en gima gi propose ni maendi oloki kasto bende naneno ka chande ka giwacho ni kapo nono ni in governor itieko terms gi bende ok gidwar ni mondo mi ichako governor chako wuogi chako dog ochung' kaka senator. Mano endo bende moko kuom lokruoge ma gitemo chwalo kata chande ok ang'eyo ni e lokruogni kata gino endo magichano mar mondo mi okete e lokruok nyalo biro konyo ja Kenya e yo moro koso nikech king'iyo adier ka unji ariyo matiyo utiyo kuom ranyisi kuom higni 10 maendi ne en sirikandu kendo tok higni 10 kendo jalup nochako duogo kendo dotiyo kendo kata kuom higni 10 mo matiende ni
kiwache yo machielo en ni sirikal ni obedo ka chande kuom higni 20. To pod gidhi nyime nikech ne pod odhi do jalupne machielo mok dhi bedo jatende piny Kenya mokalo koro. Aya nyakora Ramogi Jwang mane gima nitie kanyo lobby group no kanyo ne Linda Ugatuzi nitiere kanyo kod Philip Alusiola kachel kod Alfredo Gola, Dennis Wendo mane loso kod jofwambo kar kae mano ka gintiere piny kae mane jogo mineno mane otelo ne nyasi makamano ka gintiere kar kanyo. Yawuot luo moko bende nitiere kanyo kachel kodgi kamachielo bende mae twak madhi bedo go e chenro mar mbaka romo kawuono mano ka orango ndalo 100 chopo machiegni to nitiere singo mopogore opogore ma sirkal pok ochopo kare wini ndalo 100 mano chopo koro nuduoko ni higa manyien kata bang' higa achiel odhi bedo pono nitiere moko manyalo bedo ni PC koro mar ruto jatend piny Kenya singo mane gichiwo higni ndalo 100 dhi bedo kanyo ka noka ahinya ka pok otimgi gin gigo mathoth ahinya mane migosi kata jatend piny Kenya no osingo ne ja Kenya kuom higni kuom 100 days kata ndalo 100 mokuongo nyaka sani ja Kenya nitiere kod penjo mathoth ahinya ni mokuongo to kata mana mogo mano nyiswa ni nengo ne dhi dok piny kendo wadhi yudo kuom siling 100 e kind dweche e kind ndalo 100 mokuongo ema nengo ne oseidho malo. To koro wadhi timo nang'o gigo eko mang'eny ing'eni ngima nyaka ikwong ing'i ane ni gima dhi e yi to chalo nade to ka koro mano endo pok odwok piny aneno ka nitiere kaka ja Kenya nitiere kod penjo mathoth ahinya kaluwore to kod 100 days in office mar jatenda piny Kenya pod wantiere chien ahinya king'iyo the 100 days mane o promise wa singo mano chiwo nyakora Ramogi Jwang mane twak mabedo odioche makono chon mar mbaka romo koro bedo gi thuolo mondo mirangi ka koro sani bende weche mamoko nyalo bedo ni gin mage mano ka warango chenro magoro sani wantiere notie gazet mar The Standard kendo ang' warango gazet mar People Daily to kapok odhi gazet mar People Daily itemo gik mar gazet mar The Standard nitiere weche mag tuke wanyang'iane ni mane momi pekata kati kona ni pachini mane kotenore gi tim mar Argentina odiochieng' mano tuke mano tugi odiochieng'no manyoro mago kiwacho gi kar kanyo ang' wayudo thuolo mar mondo mi warange to nyaka sani tuke ne obagi odiochieng' mano tieno manyoro timno mar Argentina ne ogoyo timno mar Croatia ka Messi koro chopo gi Argentina e World Cup final machielo gonde 3 kuom nono. Anyalo wacho ni inyoro samoro ne odhi mopogore kod yawa moko mane paro ni Croatia kaluwore ni to nyaka ne gichak tuke geki e World Cup pok noloye koro onge ng'ama ne nyalo fwenyo kata ne nyalo paro ni idhi logi gi gonde mang'eny kama endi kuom nono kata kamano kana natemo ng'iyo kane pok adhi nindo nyoro naneno ka chande ka Argentina ne ging'eyo gidwaro Croatia mondo mi ne gilogi nyaka ne gikwong mondo mi ne gikaw gichope finals nyaka ne gikwong gilo gonde mapiyo piyo mokwongo eka mondo mi gidhi nyaka gine ni giloyo gi kata kamano mano otimore ne fans go mag Argentina ng'ene gimor kabisa. Aya tuke to situgi koro rango na kama chelo de gazet mar People Daily nyakora Ramogi Jwang mondo mi obed kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage mantiere kacha ite makoro mipeko ahinya to wadarango gazet mar People Daily ite mar 2 kod ite mar 3 mano ka wantiere kar kae gazet makawuono ka warange kendo en gimoro ma wanyalo bedo ka wawacho ahinya wini odiochieng' makawuono mano ka wantiere kar kae ahinya kar ka mano koro kiwacho kanyo ni nitiere oganda kata jopuonje maromo 35,000 onego bed ni ndiko tich mano kaluwore koda TACC nobedo koda ondiki ang'o momiyo pok oteri kata chande kata obedo ni pesa ni osewuok kaso ne nitiere wach moro mano mora kaendi Cleophas ne otemo ng'iyo ka ni penjo ni wacho ni ndiko mar jopuonje gi nitie moko midhi tere junior secondary nitie midhi tere primary kacheto kod secondary school to ne penjo moro biro ni ang'o momiyo
ni MPs nitiere kod interest ahinya e ndiko ma jopuonje gieki. Kendo ne wach moro wuok ni chalo ka gima MPs gieki nyalo bedo kod duol moro ni japuonj mane mindiko kanye kaluwore ni gimiyo jogo eko machiegni kodgi tije gieki. Ni ginyalo dhi e skunde opogore to giwuoyo kod boards mag sikunde gieki ni koro adwa ni mondo mi undik jogi umina gi tich umiya ji abich to an abiro kelo dongruok opogore e skundni kata abiro kelo bursaries mang'eny. Koro mano en wach mane owuok odiochieng' manyoro gino endo manokwed kod Nancy Macharia kendo nowacho ni MPs onge gi duol moro amora e ndiko jopuonje. Ok ang'eyo ni ma en gima biro timore to koso. Haya, warito kendo wadaneno wadhi ane ite mar adek kar kae ni chenro mamoko bende mag weche mag somo pod nitiere mana kar kanyo, kata kotieko ite mar ariyo, ite mar auchiel kanyo nitiere weche mamoko bende ma osebedo kanyo ka waluwo. Kendo sani nitiere riwruok wacho ni ite mar auchiel mano mar gazet mar People Daily nitiere aparo ni ni tiyo machiegni gi sirikal kata tiyo gi sirikal ok onyiso ni intiere e sirikal noendo. Nitiere gigo eko mang'eny ma ji nyalo yudo kata ginyalo yudo kowuok kuom sirikal mamiyo dongruok mar kaunti dhi nyime. Maduong' ng'e ni en dongruok mar kaunti. Koro miyo ka dongruok nyalo bedo e counties ka gitiyo machiegni kod sirikal to ok ane ka nitiere shida moro ma nyalo bedo. Cleophas. Aya kanyo koro moge juang ka weche thoth kanyo bende kamana ka gazet mar People Daily ite mar auchiel kanyo bende ka wanyalo mana nene kendo ite mar auchiel mano gigo ma osebedo kanyo ka waluwo mano gigo ma opogore ahinya te county ma Nakuru. Koro wacho kanyo ni riwruok mopogore kwa neno ma jatend wacho ni maja mbetre mar piny Amerika ma ntiere piny Kenya kachiel koda kamachielo ma bende warango ni mano Susan Kihika mano gavana e county ma Nakuru. Koro sani gikelo chenro mopogore mag bero weche mag thieth kachiel koda mago bende mag somo. Iwacho ni county mopogore bende koro wuok oko mag rango ni ere kaka gitimo chenro gi mago koda ka chenro mag rango ni counties duto bende koro dhi e yo moro makare. Mano partnership magora kanyo weche go mag thieth ma bende koro ntiere e kar kanyo. Maya achiel kuom yore ma kaunti mamoko onego bed ni luwo mondo mi oyud yuto mopogore. Aparo ni en gino endo maber kata king'iyo sani endi nyalo wacho ni nitiere kaka governors kata king'iyo mana ma Kaluo nitiere yore geko lai mag dongruok mopogore ma gisechako keto mar neno ni obede tim kacha chande to ma endi en gima samoro ne ok waneno kuom higni mamoko mokalo nyaka ne kel devolution. Koro sani aparo ni nitiere chiew moro ma gisechiew kendo sani endi kaka governor en jatend county en mana ng'iyo ni to county wani endi to dongruok mage ma wanyalo kelo manyalo konyo jopiny. Koro mano endo en focus ma ka county okawo to aparo ni wabiro sudo mabor kabisa kendo wabiro neno ber mar ichame mana e coast kocha. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok.
wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Moko deo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi. Karanga foto. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Nyagita momino kinyo wudu bunya. Wuda nyango. Tich ariyo. Ras Reggae owake. When the quarantine thing done and everybody touch bro. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, pinjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno. Mane Ramogi TV. Kik bai. E pewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mane Ramogi TV. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To we will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, Mane Ramogi TV. Kuom pinje Afrika, en mabiro kelo kombe. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango hopyo. Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi ala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa.
lugha tiswa unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya View sasa. Glass, are we together? Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyerere machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, yok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' geno no kinyi mari dhi mbele yo makare kamora mora ma intiere kendo machiegni e twak maro mokwongo okinyi makawuono e chenro mar Rupenya. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore kod chal mar weche mag somo e pachoka. Ahinya to gisani e kinde mabende weche mopogore opogore timore e sekta mar somo. Gisani romo mar 62 mano mar riwruok mar jopuonj manata dhi nyime e kaunti ma Kisumu. Kama bende riwruogno mar jopuonj sani koro dwaro ni omed osara mar jopuonj kod atamalo 60 kaka yorno mar neno ni jopuonj obedo kod ngima makare kata lwasi makare e kinde mabende gidhi e skul mar mondo mi gipuonj jopuonjre. To bende odiochieng' manyoro ne waneno ka duol mandiko jopuonje tich mano TSC
TSC. Moko kuom dhoggi nomoko ahinya to dho jatatije maduong' mar TSC mano Nancy Macharia. Dhoge nomoko odiochieng' manyoro e kinde mabende ne entiere e od bura kacha. E kinde mabende ne dayo dhoge kipenje gino momiyo TSC poko ndiko e tich jopuonje maderom 5,000 mako jolo. Kato bedo ni od bura ne osegolo ayanga omenda monego bedni indiko godo jopuonje maka mage tich. Nyakore Mugajuan kotudore kod mago chenro mar ndiko e tich jopuonje mamoko kachiel kod weche mamoko matimore e sekta mar somo ahinya to kotudore kod lai manyien mar somo mane thuon wach mabende wadwa twak okinyi makawuono ka okan kenda mar mondo mi wabeda kod twak maket kod ma okinyi makawuono antiere kod wendo mabende atudora godo achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano lony manyasani mar Zoom mano Benta Opande en jatatije maduong' make water. Benta kinyi makawuono to kiwinja tinyalo mana nyisa ni ang'eni jomoko nyalo bedo ni penjore ni to ke water ni to en riwruok mane mar jopuonj mana kwa chako twak mar okinyi makawuono Benta. Ahinya ni Ramogi Tv adukero kamano madam kum invite e Ramogi TV. Nyinga kaki wacho maler no en Benta Akinyi Opande. An jatelo mar Kenya Women Teachers Association to kendo an japuonj. Kamano. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to Kenya Women Teachers Association en riwruok matimang'o hie ka wachako twak marwa. Kamano. Kenya Women Teachers Association en riwruok mar jopuonj mamine e Kenya kae. Wachakore gi membership wa ae ginene ECD ma dhi malo nyaka ka university. Benta. Koro kendo wantiere nyaka gi joma chuo ma represent jopuonj machuo. Omiyo ke water en association kende mat nigi gender sensitivity or gender ilungo ne wachiwo 30% gender representation ne chuo. Kamano. Koro ibro yudo ni e puonj kae nitiere associations adek. Koro sani nitiere Kesha mochung' ne principals mag jo secondary, nitiere Kepsha mochung' ne principals mag jo primary, kaito koro nitie ke water. Koro wan adek go one association, one ok one union. Ilero kanyo makare ahinya ununo riwruok mar jopuonja ahinya to mago mag jopuonja joma mine ka onya chako kod winjo weche mabende notimore odiochieng' manyoro mano e kamiti mabende ochung' ne weche go mag somo e bura kacha ne waneno ka jatatije maduong' mar duol mandiko jopuonje tich TSC mano Nancy Macharia odiochieng' manyoro dhoge nomoko e kinde mabende ni dayo dhoge kutudore kod wach mar ndiko jopuonje tich. Kwa nyalo mana winjo mondi kaka chenro no dhi mbele e od bura malo kacha mano kochung' ne kamiti mabende ochung' ne weche mag somo e pacho kae kinde mabende ne gidayo dho jatenda duol mandiko jopuonje tich TSC Nancy Macharia. And it's not a good man up to date. Young men out there need jobs like no other. They are on our doorsteps. They should even have been in class. Man-hour was lost by students as a result of absence of these 5,000 teachers. If you can quantify them, it is a lot. And I think this time we invite the commission here so that the commission will tell us why they have not employed. We are not going to allow this to happen. What is happening is as a result of lack of planning. She needs to be very clear as to who carries the burden. The many teachers who retired, not considered. I think somebody somewhere must carry the burden. And that is what I wish that she goes on record in this meeting telling us who will actually carry the burden. The 13,000 teachers that you've delayed to promote them, some of them have retired. That calendar did delay us, and we will do this advert immediately after the exams. These teachers must first must ask for these transfers by applying. Yeah. However, for those whose vacancies we won't get, because honestly there will be those whose vacancies we can't get, then we shall keep them in our data bank and continue mapping them out depending on whether they ask for the transfers or not.
Benta, ageno ni winjo kanye yo makara inya weche mabende notimore odiochieng' manyoro mano e kamiti mabende ochung'ne weche mag somo e od bura kacha. Wanyalo wacho ni Dho Nancy Macharia nomoko ahinya ka wachako kod wachno mar ndiko jopuonje tich. Nitiere jopuonj maderom 5,000 monego bed ni ndiko. Od bura wacho ni ne osegolo ayanga omenda monego bed ni TSC tiyo godo e ndiko jopuonje makamagi e tich. To nyaka sani TSC pok otimo mano. Wang'e ni higa manyien mar 2023 onego bed ni CBC chako tiyo e pacho kae. Onego bed ni TSC tiyo kod yo mane mar neno ni onge nok mar jopuonje e skunde ma pacho kae, Benta? Erokamano. Kadok e wach mar ndiko jopuonj, ing'eyo ne circular mar ndiko jopuonj jo TSC nosegolo. Gidwa ndiko jopuonj e categories 4. Mokwongo gidwa ndiko jopuonj 21,000 mar dhi bedo kaka interns, yani ok gin permanent and pensionable. E gimiluongo ni junior secondary school makoro nyithindo dhi the new year. Kendo TSC dwa ndiko jopuonj 4,000 ma bro bedo interns e primary school. Koro wan gi junior secondary, wan gi primary. Mano already 25,000. Kaito kendo jo TSC dwa ndiko jopuonj 9,000 on permanent and pensionable basis ma dhi e secondary. Magi to obiro nikech wach transition ma koro ji dhie from standard 6 to 7 ka gichako gimiluongo ni junior secondary school. Jopuonj gi indiko gi mana ka sirikal ochiwo budget. Adier MPs go nowacho ni ne gichiwo budget mar jopuonj 3,000. An ok an Nancy Macharia, ok ang'e kuma pesa no nodhi. But gima ng'eyo ni ka budget okal to that budget osebedo allocated to pesa no dhi to the right or the rightful commission. Kapo ni pesa no gol ma ne onego beno ndiko jopuonj to kondiki, I think that is an audit query ma TSC onego wachi. Nikech pesa mandiko jopuonj 3,000 mano ken pesa matin. Koro kapo ni pesa no komiye to nego kama ot open ni mo wachne kata odho no pass pesa ni an pesa pok no chopo na moda ndiki jopuonj. Nikech TSC tiyo on instruction from government, and that instruction must be followed by a budgetary allocation. To bende Mosainya kuom ng'adi, Benta, nyaka sani wang'eyo ni jatend piny Kenya mano William Ruto nosewacho ni skundego mag secondary ma Dundo kata junior secondary school thothgi biro bedo e skundego mag primary. Ka ponono nyathi ncho timo grade 6 e skund primary to pod obiro mana dhi e secondary e skul onogo. Nyaka sani be nitiere jopuonje moromo ma bende biro puonjo nyithindogi e skunde mag secondary ma Dundo, nikech ang'eyo ni mag ponono nyalo bedo ni gin achiedh nade makoni kod kocha maringo e pach jonyuol. Nyathina dhi e junior secondary school, be jopuonjo romo ma biro puonjogi e skunde makamago, Benta? Erokamano. In fact, wach CBC ni ogolo gik mang'eny ma koro tinde waneno matimre sirikal. Nikech it looks like or chalni one arm of the government okia gima arm machielo timo. Nikech dine bed ni the Ministry of Education ni tiyo gi Ministry of Finance kaito kendo gi appraise TSC. Di koro shida ma wan go gi onge. But wan kaka Kewota, a proposal wa mane wamiyo the presidential working team wacho ni mondo junior secondary obed domicile otere e ginene obed abede primary. Mokwongo klese go already exist nikech nyithindo gi nitiere primary kaito giwuok to gidhi e secondary, gidhi we empty classes for what? Number 2, nyithindo mane junior secondary mane grade 6 akiana nyocha neno gi ka gitimo penj. Nyithindo katindo kabisa. Koro kaka gitindo no idwa tero gi e secondary gi mix gi nyithindo madongo mane secondary ka, it was not going to work. So there was a lack of, I think, gimoro miluongo ne planning and coordination kind ministries mar finance, education and teacher service commission to gi KICD. Mano endo nyaka wayie. Nikech I'm wondering, ministry mar education chon ne nitie ga gimoro miluongo ni planning committee. Akia ni planning committee no be pod entie
to kapo ni nitie joma ni kanyo akia ni gitimo ang'o, nikech actually that money committee mo let this system down, but ok wanyalo wito nyathi gi biero. CBC en gima ber. Ministry of Finance and Ministry ma planning no nego nyis finance ni gini dhi bedo expensive, goluru pesa makama, to kuonge pesa no gini wasude for another 1 year. Anyway, it has happened. Koro nyaka wadhi adhiya gi system ni mondo wa make sure ni changes ma working party dwa timo gin gik moko mabiro kelo yot ne jonyuol to kendo kelo yot ne nyithindo. Moskum ng'adi nyalo mana dhi mbele matin kapok apenji penjo machielo. Mar ariyo, e wach jopuonj penja ka jopuonj be oromo. Obviously jopuonj ok oromo. Nikech iwinjo ka unions waywak pile. Ni wan gi shortage ma jopuonj almost 68,000. Mano endo ne giywak kapok junior gine ne CBC obiro. Now you can imagine with the CBC what happened. In fact, the working party was very smart. Mondo owach ni junior secondary obedi primary. Nikech dine watia gi system mane wan go nyaka ne 2010 constitution obedi promulgated. It would have been chaotic in 2023. Nikech no nego bedi ne koro by that time already wan gi klase 27,000. Nikech mago primary schools ma wan go generally, and then the number of classes that would be required. But because gini ondio tere, nikech gini otere primary, at least ibo yudo ne wan serikal or piny dhi bedo gi around 2 years, higni ariyo, ma yiene gi mondo koro giger klase gi. Omiyo wachi jopuonj koro maka koro adimbe maber. Jopuonj nyaka bed retooled. Aneno ga ka jo TSC wacho ni gise train jopuonj 260,000 e CBC. Ok awach ni pok gitimo, lakini gitime kanye. Koso gik moko mag 1 week. Jopuonj nyaka bed retooled. Nyaka retool jopuonj, and mano retooling no onego bed ni jopuonj itulo negi training ma 2 months. To gidhi in separate cohorts. Mondo school kikes japuonj. Kapo ne serikal dwaro ne gini succeed. To at the rate ma gini dhini, jopuonj dhi mi jopuonj burden mang'eny. Nikech koro gichalo jok ma train on the job. Gichalo ng'amo ok odhi e college mar mechanic, to koro idhi puonjori mechanic e ginene kae. Idhi adhi workshop mar ng'ato Jericho ka. To koro kasria kasani in koro idwa ng'eyo gino. That is what the teachers are going through actually. Koro en gi learn on the job. And that is unfortunate. It's going to drag results of the work piyo kaka dewa dwaro. Koro as the system continues, wan wakwayo ni mondo jopuonj obed retooled. Moloyo to jopuonj ma puonjo special needs. Nikech CBC ni nitiere gik mang'eny madwaro mitimo practically nyaka computer. To nitiere ma special needs mok neno, mok winj wach. Mok winji. Gibro bet nade. So there is a need, I'm repeating, jopuonj are the carriers of this project. Mako gibedo retooled. To apparently we are just wasting time. Wabo produce nyithindo ma half baked. To kapod wantiere mana e wacha mar ndiko jopuonj benda penjiga yo wacho ni TSC kinde ka kinde wacho ni gisechako tiego jopuonje ahinya to mago mabende biro puonjo nyithindo madhi e skunde mag secondary madundo mano mare grade 7. To koro nyithindo gi e kinde mabende koro gidhi e grade 7 nyaka sani koro grade 7 ma en junior secondary school ana dhi e skunde go mag primary. Matende ni skunde makamagi onego bed ni ndiko jopuonj mamoko kose japuonj ma yande puonjogi ema podi biro dhi mbele kod puonjogi e yo makare. To syllabus midhi puonjgi dhi bedo kaka mano mar secondary school kose pod odhi mana bedo mar school no mag primary. Benta. Wach no tek, otoko tek ahinya. Ing'eyo jopuonj koro manie primary sani onego bed ne giseng'eyo wach mar junior secondary transition. Okoyot. But TSC kaka nopange, opango ne jopuonj madhi puonjo junior secondary school idhi ndik manyien. Mano onego bed ne by now sendikgi. Anto deherona to awacho ni jopuonj mantiere sani dino
mondo kiya skul tarik 23 or whatever nyithindo. To seche moko ionge kata tiegruok makare. Ok ni seche moko ionge go. Nikech ni train kaka japuonj to nok yudo tich. Koro ka nok yudo tich tiwacho ne an aber e radio. Koro we mondo atim ang'o? Ati tij radio ni. So koro sani tich owuok. Koro kaka isebedo kitiyo maber e radio ni iwuodhi kanyo tikoni ni ise train. Ni ise yudo certificate mapuonj. Dhi puonj nyithindo ma junior secondary. Omiyo that is why I'm saying it is not impossible. It's going to work. Odhi tiyo lakini onego bed ni jopuonj go sand osemi barua monego bed ni gine class gibedo train at least for 2 months. To bende wanyalo wacho ni ponono kokos mar tiego jopuonje go e yo makare gi sani wang'eyo ni kochakore higa manyien lai manyien mar somo mar CBC monego bed ni tiyo makare pacho kae ponono mano nyalo thiro sekta mar somo e yo machalo nade kaluwore ni somo en gino manyaka dhi mbele. Wang'eyo ni nyithindo go mane grade 6 gin to giseikore mar dhi e grade 7. Koso mar tiego jopuonje gi yo makare nyalo thiro nade sekta mar somo e pacho kae Benta? Okay, ilan na matis pata aparo ni penjo mi penja en ni nyithindo gi giseikore mar dhi e grade 7. To nyaka grade 7 gisetieko penj margi ne gisetimo penj margi mar grade 6 gidhi e grade 7 to nyaka sani wacho ni interns monego bed ni indike tich kata jopuonje mako jolo monego bed ni indike tich nyaka sani iwacho ni TAC poko tiego gi e yo makare. Koso mar tiego jopuonje go yo makare nyalo kelo pek mane e sekta mar somo? Okay, apane kura yudi. Jopuonje ka chul maber. Jopuonje koko chul maber to ok bitiyo nikech jopuonje nigi demands just like anybody else. E supermarket ma Nairobi kae kadhi nyiewo sukari e supermarket kaka japuonj Governor Sakaja bende nyiewo sukari in the same place. What you do the same amount cost mar sukari. Omiyo jopuonj nyaka migi miluongo ni living wage. To the pesa michulo intern tis miwuoro union. Ayuak ga ne union ma yuak ne gi kata sani. Nyaka gitim gimoro about this. Nikech jopuonj ndiko under terms and conditions of service mantiere gi miluongo ne CBA. Collective bargaining agreement. To collective bargaining agreement en gima union ema ndiko to gi sign gi jomage. Gi sign gi gi TSC to gi SRC. To unfortunately CBS mang'eny poko consider moketo interns as a consideration. Omiyo ka CBA ni rumo be onego bed no bedo reviewed next year 2023. Koro wan wakwayo kendo wa urge unions mondo negotiate on the terms of these guys. Nikech gin magi dhi puonjo gichako nyithindo ma junior secondary. Honestly, the next time mondo abed japuonj. Ne waneno ka owuok elele kinde mabende kata ajata tije mar TSC Nancy Macharia nochopo e nyim kamiti mochung' ne weche mag somo od bura kacha. Mano notudore kod wacha mar chiwo transfer ne jopuonje kowuok e gweng' moro ka dhi e gweng' moro. Ka bende wach makamano kata wachno mabende iluong kanyo kod dho ngere ni delocalization mar jopuonje. Wach makamano bende osebedo ka kelo wanyalo wacho ni penjo makoni kod koni kata paro mopogore opogore ahinya ahinya kowuok kuom jopuonje. Onego bed ni timo transfers makamano kata delocalization mar jopuonje e yo machalo nade mondo japuonj ka puonjo to ponono bed kama onyalo puonje e yo makare maonge achiedh nade moro amora. Kamano kuom penjono nikech en topic mosebedo ka dhi mbele kendo jopuonj mang'eny osehinyore to you'll be surprised jopuonj moko bende do not mind. But delocalization kanochaki en gima mochaki e yo moro maber. Tiende ni jopuonj gin serious influencers mag the community. Gin agents of change. Koro gimomiyo ni localization ni nokele gi sirikal, mano ok okele gi Teacher Service Commission. It's a decision which came from cabinet. Tiende ni japuonj ka intiere Uyoma, for example. In ti Uyoma, ori nyar Uyoma ti japuonj. Onego bed ni idhi kata mana Turkana. Mondo wabed gi gimiluongo ne
a united government, national cohesion. Nikech in idhi nyiso jo Turkana ni nitiere piny moro kocha ma bende ber to Kenya en achiel. So teachers are the greatest change agents. Many governments have ignored, but they can change a lot. And I think that was the idea. It was a noble idea. And then the idea moro mane ber kabisa mane iwacho ni koro at least jopuonj nyalo konyo sirkal mondo okel ji ka achiel nyaka nyithindo mondo tribalism orum, ethnicity orum. Achako kamano. Koro, unfortunately, gahawi marach gini nobedo mismanaged. Ok wadwa point fingers ni nobedo mismanaged kanye. But jomoko koro gini keji TSC nigi headquarters gi officers at the ground. Koro inyayudo ne ng'ato kata officer moro e ground kanyo. Koko hero to koko eneno jopuonj moro ma ok ohero to koro ni abogoli ka. Abro teri Turkana, ki abro teri kure. Koro nitie officers ma mismanage gini. Ma koro jopuonj ohinyore kaito ne ok gi consider nyaka families. Ok officers te, ana wacho nitie moko. Nikech TSC nigi gima iluongo ni TSC charter. The TSC charter families okonego bed separated. So it was a program that was mismanaged, and kuro jopuonj onego duoke. Tadwa advise jopuonj wate ma kaponi nitie mawinja kaponi ni bedo delocalized to idwa ni mondo idongi ok obi timore naturally by itself. Nyaka i apply for that transfer, nyaka kwa transfer mondo idog kuma idwa dhi. Mane kaka system mar TSC tiyo. Koro kini bet kanyo ni kata ni ruto eri kata ni kiango eri ni boduoki and talk apply podi bo bet mana kama intie no. So we want to thank anajua duoko erokamano ne the current government for considering that. Nikech jopuonj osehinyore in so many instances. Aparo ni kata kisomo gazette wach delocalization yosomiyo jopuonj moko dere. Koro konyal bedo gi family ntiere jopuonj moko bende iyudo ne samoro ni dhi tedo gi nyithindi kaito goli kata Kisumu to teri Bomet tiweyo nyithindi samoro jaodi no madho kong'o koro iweyo nyithindo gi jakong'o kama sangi kaka kong'o wilo pach ji. Kong'o nyalo we kata ni nyathini ni koro in ing'e gima wacho. Koro awacho ni examples mang'eyo mosetimore ma koro families are breaking. Actually delocalization it was a noble idea, but it was mismanaged. But I don't know nyisi again nitiere jok ma delocalization no o gihere. Nitie moko makata kidhi e mtandao tineno ka jopuonj moko ndiko ni anto kuma noterani to kadwa I'm not applying, an kuma noterani berna. Nikech ing'ene samoro wiji wilne sirikal chulo jopuonj house allowance koluwore gi geography. Ka in Nairobi ichamo house allowance mang'eny moloyo ka intiere St. Mary's Yala. Koro iyudo ne ng'ato bedo delocalized from St. Mary's Yala to ter Kisumu municipality kata ter Nairobi. Oyudo pesa mang'eny. Koro jogo ok dwa nitiere jopuonj bende mano bedo delocalized e hardship areas ma immediately pesa gi medre gi 30,000 gi kumo dhiye no. Koro jopuonj ainago bende osendiko nwa moko ni and delocalization to konya nikech no decide mo move gi family. Lakini joma families are separated, I am just advising them ne kik we moko apply nikech it's a policy mosebedo pronounced by government. Mano gima TSC nyaka tim lakini nyaka apply. Ilero kanyo makare ahinya Benta kendi chiwo paro maliwa ahinya ne jopuonj mane pacho ka. Iwacho ni moko kuomgi to mor kod wachno mar delocalization to ponono in japuonj magino hinyo tinyalo chwalo kwayo mari kalore ni ok nyala mi transfer kapoka ioro kwayo mari. Ato bende ka pod wantiere mane weche gi mag somo wang'eyo ni romo mar 62 mano mar jopuonj mano mar riwruok mar jopuonj mag Nata nyaka sani dhi mbele e county ma Kisumu kendo jatenda jagoro maduong' mar Nata mano Collins Oyune anno odiochieng' manyoro ne oloso ahinya kod dwaro mar mondo mi omed jopuonja osara kod atamalo 60. Kwa nyalo winjane mondi kaka Collins Oyune oloso odiochieng' manyoro ka entiere county ma Kisumu. We as Kenya National Union of Teachers shall sit with Teachers Service Commission, and we have made a proposal of a 60%
pay rise for teachers, delocalization, deployment and transfer of teachers, which has affected families. And the units are never, the family units are never together as before. We shall discuss that because most of our members and our teachers at large have really been affected. Most of these policies, I want to say, are dictatorial in nature and were done without proper consultation with the stakeholders. It is coming out they are no longer tenable. You know too well, much as I do, that the last CBA, 2017-2021, had a lot of emphasis on our heads and deputies, administrators. But this time around, we are getting up to have all of us considered as teachers in this republic. To look at this thing once more, when we don't have enough for our teachers even to maintain themselves, how do we go ahead, deep in our pockets again, to cough out another 6,000? Mana kaka iwinjo kanyo makare, Bente, iwinjo kanyo ka jagoro maduong' mar Nata, Mano Collins Oyuo, lero kanyo gigo mabende gidwaro ni duol mandiko jopuonje tich TSC otim. Ahinya ahinya kotudore kod medo jopuonj osara kod atamalo 60. Nyaka sani jopuonj ponono ukale achiedh nade kaka mage, mane momiyo nyaka sani koro dwaro no medu osara kod atamalo 60. Oloso nyaka wechego mag delocalization mabende nyalo wacho ni paro ukanyo to bedo machalre. To wach ni mar osara osebedo koinyo jopuonje e yo machalo nade, Benta? Erokamano. Awinjo jagoro maduong' Collins Oyuo ko loso maber kabisa. Kendo gik mowacho goendo gin gik manyalo timore nikech kane gi sign collective bargaining agreement manyocha gi sign machiegni ne nitiere clause. There was a clause CBA no mano wacho ni gino CBA no bro bedo reviewed higa 2023 2023 to mano higa mwachimoni. Omiyo wakwayo ne mondo jo unions to bed piny gi Teacher Service Commission mondo gimi jopuonj gimi luongo ne living wage. Support gik mowacho go te. Again, owacho wach delocalization, although otiyo gi word ma very strong. Mar dictatorial no. But ananyisi ni gino was mismanaged. It was simply mismanaged because onge ng'ama nyalo dwaro mondo separate families. It was mismanaged and some officers, junior officers took advantage of that. Omiyo jopuonj asewacho ka delocalization ok adwa nuoyo. Make sure no apply for rerouting. Put it, document it. Koki document it, you will stay there. You are kayem. Again, wach mar msara mimedo. Aparo ni jo union wa koro sani oseng'eyo kaka itimo research mondo ng'eni wachopo percentage makama nikech sami dhi e mesa kidhi negotiate nyaka ibed gi evidence gi statistics minyalo diyo godo sirkal mikone ni gimomiyo wadwaro 60% and magi. Tang'eyo ni jagoro maduong' moloso no, Mr. Yu, is more than capable of ensuring that the proper data is there. Nikech jopuonj nyaka kony. To kidhi ni dhigo, nikech union tinde ok en wach mar go mesa. Inya yudo ne nitiere union ma negotiate ne jotich ma pesa mang'eny e Kenya ka en union ma pilots. To ng'eny ji ok kata secretary general ne. Ok iwinjgi, ok gigo koko. Nikech gik moko se shift. Sani negotiation gi employer itimo through collective bargaining agreement to gi negotiation ma usign. Sign ka employer tamre timo kaka no sign cha eka koro unyalo chako go mesa. Omiyo ana encourage jotend jopuonj tema obeda Kelo Misori, obede Collins Oyuo, gi wrong stakeholders kaka wan gi mondo wabed together mondo wakonyre kelo research jopuonj kama jopuonj nyalo benefit.
Wach machielo mabende nyaka sani waneno ka wuok ahinya to kotudore kod sekta mar somo kata gino mabende hinyo jopuonja en mano kotudore kod medo jopuonj lemo kata idho gi ngasa e lemo mopogore opogore. Wach mabende jopuonje osebedo ka ywak ni moko kuomgi osebedo e sekta mar puonjo kuom thuolo malach to pok omed gi lemo kata pok oidh gi ngasa e sekta mar lemo e sekta mar somo. Pono ni nitiere japuonj maneni okinyi makawuono onego bed ni japuonj imedo lemo e sekta mar puonjo e yo machalo nade kata ng'o ma japuonj nyalo timo mar mondo mi omede ngasa e sekta mar puonjo kae. Benta. Erokamano kuom penjo no. Ting'eyo ni ilala matis but it's network but aparo ne sani to kora winji maber but aparo ni penja about jopuonj madwaro lemo manyien. Yes. Kamano nikech gise medo tiegre. To samoro bende gise mark time e positions gi. Ado mi example achiel ma japuonj moro mana romo go Laikipia mano okona ne osebedo ko act kaka deputy for 14 since 2014 to poko omede lemo. To kanadhi ma cheko case ne gi jo Teacher Service Commission to yudo ni ok en recognized kata ok en kata recognized lemo mosebedo ko acten nikech nitie lemo moko miyiero jopuonj e school to jopuonj ok follow up nikech lemo gi jotiesi ok yagi. Koro aloso ne jopuonj mawinja kapo ne omi lemo e school ni act make sure ni follow up miro barua mwaka TSC mo confirm that acting. That's number one. Number two, jopuonj mano dhi motiegore mano has been a bone of contention nikech number one jopuonj gi notiyo gi pesa gi kano gibedo promised ni ibro migi lemo manyien to nyaka sani pok omigi to answer bwa yudo kuom jagoro ma TSC ok wane ka nyisowa miyowa answer ma proper to amor ne jo union are pushing for it one code gi together nikech japuonj kosegolo pesa ne modhi motiegre ka ok nyal bedo promoted to dwok ne pesa nikech nobedo promised ne kidhi higher grade ti ibro medi lemo moloyo sana joma hinyra ahinya gin jopuonj mani primary mano dhi omedore gi gimiluongo ni special needs. Kendo gin diploma to gin gi degree jomoko nigi master special needs to gina grade mane gin tiere for the last 12 17 5 years omiyo en gimoro ma very disheartening and yet sirikal to dwaro jopuonj aina gi sani more than ever. Koro mano is another issue. Promotion ahinya manomol kuro kae categories ma wacho nigo gin to indiko gi e collective bargaining agreement ma union bed piny ma sign ni ka japuonj aka bang' kama timo kama. Koro gima adwa ne mondo jopiny ong'e ni jopuonj pok no sign ga CBA for a long time. Jonat gi jokupet ose sign CBA only twice. Omiyo it has been a learning experience but sani to ang'e ni koro the next negotiation madhi next year aparo ne jopuonj dhi wuok with a very better deal than before. And koro nikech koro sani wadwa wadwa ni gi incorporate gikel ka achiel gik ma jopuonj oseywak te data ji te ni go wambe wa provide gi data omiyo sama gidhi bet gi jotelo ka to koro gin tiere gi gima ginyalo wacho ni ooyo kanyaki tim kama kotamore to nitiere ways ma which pressure can be put kendo system ma pressure can be put nitie nikech union must agitate. Union ka ok agitate to they have no business to do. Emomiyo to nyaki agitate gi facts. Koro wan waikore mondo konyo unions wate mondo wa make sure ni jopuonj yudo their haki yao kabisa as members of the teaching profession and also as Kenyans for public service. And again, wadwaro ni this idea moro ne Nyakoromoge Jwang lali matin inyalo mana dhi mbele ang'eyo ni network nyalo bedo ni teko matin. Anuo kanyo. Aneno ka network sindo but wasetemo donge. Kuro atemo wacho ni ginene puonj. Jopuonj onego omed msara to wa hope ne koro this time
we are going to work on something below living wage. It is there in the law. ILO laws, everything, it's there in the law, yes. Nyakora Mogejo ng'amedo paro ni okinyi makawuono wawuoyo kata watuako tudore kod wich bara mantiere sekta mar somo mantiere kae kod jata tije maduong' mar riwruok mar jopuonje mano mar Kewota mabende okelo kanyakla jopuonje mamine kata mawakenie pacho kae wamedo tuaka kotudore kod wich bar maneno e sekta mar somo achiedh nade makoni kod kocha mabende jopuonje kale kaachiel kod gigo mabende gidwaro ni sirikal oketnegi e tim e yo makare. Imedo tudri kodwa kokale namba mar 360 Facebook kacha bende nyalo yudo wa live yudo wa Ramogi TV Twitter @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. Kapod wantiere tuaka kodi Benta bende nitiere wach masani wasewuoyo kotudore kod wechego mag ndiko jopuonje tich waseloso kotudore kod wachno mar delocalization mar jopuonje to nyaka sani wang'eyo ni nitiere classes mago mag CBC mabende noger e skundego mag sekondar to nyaka sani koro sirikal wanyalo wacho ni sirikal oseloko pache ni skunde mag sekondar madundo mago mag grade 7 sani koro biro donga e skunde mag primary. Classes mag CBC mano segere skunde mag sekondar wang'e ni jatend migao mar somo machon mano Magoha ne wuotho e kor gwenge mapacho ka e counties mopogore opogore ka gero skunde mag classes mag CBC. Classes makamago sani koro ibiro tim gi nade katere kako nego bed ni tiyo kod gi e yo makare gi sani masani koro grade 7 biro dong e primary school. Benta erokamano donge jesing'e ni classes nyocho ponga anyway. Classes nita nigi nyithindo 100 moko 70 ipuonjo gi japuonj achiel. Koro to the law or the recommendation from UNESCO dwaro ni japuonj opuonj not more than 45 kids. So tiende ni klesegi they will not be empty. Sukul kama ne nyithindo bete nyithindo 100 pog nyithindo 50 demand for a teacher nikech sani dhi ndik jopuonj mondo ibed gi jopuonj mang'eny mondo nyithind classes go bed occupied but class go will be required in 2025. Kakoro wadhi 9 they will be required because that is the time where we will need 26,000 makoro wabo dwaro klese 26,000 ika mana wacho ka nikech sano koro bro bedo remember wantiere gi gimiluongo ne 100% transition. 100% transition oseketo enough pressure on classrooms so class go nego tigo effectively. What advice your head teachers gi principals make sure ne class go koro nyithindo bedo reduced for quality education. To bende kinde mabende wacho ni un kaka Kewota ne udagi kata ne kusiro paro mar mondo mi jopuonjre mawuok e grade 6 mar mondo mi odhi e skunde mag secondary mago e grade 7 to nyaka sani bende sirikal mapacho kae nyande ogolo paro mar mondo mi ogolo oko skunde primary schools korka korunu ka ogeyo machal secondary kende. Aparo ne mano gwaseloso e wach no kuon mathoth to opposition wa kaka Kenya Women Teachers Association mabende adwaro ne koro kaka iseluonga kawuono ni chieng' miluonga for 1 hour saa achiel mondo awach ni kaka gik mwatimo ne jopuonj mamine koro opposition wa kaka Kenya Women Teachers Association en ni boarding schools to ok nyal gol te e primary. Nyakora Mogejo pod wayudo ng'ikruok matin e yor tudruok kod Benta Opande mabende nyaka sani awinjo ka koro oseduogo. Network nyalo bedo ni theko matin kata kamano twak nyaka dhi mbele. Bas. Okay, now wacho ne wan kaka Kenya Women Teachers wasewacho ne boarding school ok nyal gol te private. It is impossible. It is not practical. Nikech kidhi communities ma pod practice FGM for example, Kuria yudo ndalo school eketimo nyange ne nyithindo manyiri. Nyithindo go ringo to dhi e rescue center. Nitie rescue center achiel mwa support sani. Nyithindo gi kano inyalo mana kony gi boarding school.
Point 1. Kidhi skunde areas kaka Baringo mantie Castle Rusley. Masamatis jokuoyo osebiro e school, nyithindo ringo. Nyithindo gi, I don't have to belabor the point. Number day, we must work towards national unity. That's one of man achiel kuom gik ma boarding timo. Nikech iyudo nyathi kaka an school mana some an Nyasaye nokonya mana dhi school maber. Deskmate na ne en nyar president. To en to Arif Van. To principal to head teacher na at one time head girl na nen Betty Murungi makoro chi His Excellency Orengo. Mano Nyameru. So through that what a boarding no miyo koro wang'eyo ne kare entiere jomoko mawacho dhok mopogore gin gi culture mopogore gin gi gik mabeyo beyo mopogore kodwa koro wapuonjore dongo kaka piny achiel, government united. In fact anya paro in 2016 President Ruto kane en deputy an gi nyathina mane somo stare income na at that time. Koro nyithindo nitiere kanyo ma onge parents, onge kuma gidhiye, skul kanyo dalagi. Kwa golo boarding primary, nyithindo gitewa dhi restrict. So why you work ne sirikal? Gini luonguru gimiluongo national. Anyakora Mogajwang' pod amedo paro ni okinyi ma kawuono podi watwa kotudore kod wich bar ma bende nitiere e sekta mar somo. Kapo ni kitudori kod okinyi ma kawuono antiere kae kod Benta Opande mano jatatije maduong' make water. Benta kora ageno ni waseloso tudruok kende yo makare kinyalo dhi nyime. Inyalo penjono kendo matina lal na. network ong'adre kanyo matin. Kata kamano no ka thuolo marwa mano miwo okinyi ma kawuono oserumo. Dagomb mar mondo mi ichiwnwa pachi mogik kotudore kod thuon wach ma bende ne watwake okinyi ma kawuono ma en wich bar ma bende nitiere sekta mar somo nyaka sanere kaka onego bed ni bero moloyo sekta mar somo e pacho ka hinya to kotudore ni higa manyien mar 2023 lai manyien mar somo mar CBC e makoro wabotiyo gode pacho kae Benta. Just you know the last part, I've not had it. Network is really unstable. Benta thuolo marwa mano miwe maneno ka rumo okinyi ma kawuono dagomb mar mondo mi ichiw pachi mogik kata wachni mogik kotudore kod wach ma bende watwake okinyi ma kawuono ma en weche mag somo Benta. Chenro mag somo wachni mogik kotudore kod wach mogik okay yes, wach kotwako okinyi. Okay. Pero kamano, I got it eventually. Anyalo wacho mogik ne piny ka piny loko curriculum. Ok Kenya kende kaluwore gi society kaka society. Kendo CBC en program maber. To wadwaro ne mondo departments ang'wen oti together. Wadwaro ne Ministry of Education, Ministry of Finance, Teacher Service Commission, to kod KICD. Ministry mar Education or revive the planning department. Nikech CBC is more expensive. Kikwater expenses gini jonyuol. Sirikal choko pesa moromo. Mondo CBC odhi mbele successfully, to jonyuol bendo participate. Koro an mane wachna mogik tadwa kwayo ne mondo iluongo nang'o visiting days odwoki. Visiting days odwoki. Nikech ka nyithindo nie boarding to jonyuol ok negi, it affects gi psychologically. Visiting days odwoki nikech visiting days ema miyo nyathi hero boarding to hero somo. To boarding miyo nyathi time ma somo maber makala. An dino ka dhi e boarding koro an dino ka somo. Erokamano.
Erokamano ahinya Benta Opande. Wach mar visiting days no tang'e ni nyithindo nyalo bedo no mor godo ahinya kalore ni kata an kinde manwa somo kindego ema ponono ni kelo ni chapat moka mara ke water ma en mano mari. 3, 2, 1. Ngeso ka ngeso chakre saa adek okinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Tuko full time, Imaso. Sitendawili, koda lunga. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, ganwa sigani mamitna. chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgi Odhiambo kata kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi en lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Moningo watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. To kod mamoko. Jalieta kelo ni duol gi chieng' ngeso ka ngeso sa adek otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa Mitmara tari wacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Local Instrumental one ma wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Ng'eny ji ong'e ni kitungu saumu ichame mana e coast kocha. Ma nigi ndalo chiko tielo be kata kena to osigolo wala tielo ma centimeter madhi aboro matiende ni odwaro chiemo. Koro one link every stakeholder mwaparo ni ntiere gi goodwill to gi any advantage to the farmer. Every time I top up using Airtel Money, napatio 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga.
In diwe mondo thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana Ramogi TV. Bedo kod dalani kata odi iwuon ma ok ichul dwe ka dwe en mwandu maber ma inyalo bedogo ka irutaya. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Nyakora Ramogi jong mana kaka sesingo nini waroma e chenro mar tedo gi chiemo bende biro ni achiel kachiel kinyi makawuono antiere kae kod jatedo mano Ferdinand Okech. Odanyiso ni to en ang'o mwadwa tedo kinyi makawuono kalore ni kang'iyo mesa taneno ka oseikonwa gik makare ma bende wadwa tedo kinyi makawuono. Parni bende sani wachomo nyasi mar sikuku ber ka bende kitedo tiloko kit tedo ka kitedo yo makare mar mondo mi ponono imi familia mari mor kalore ni chiemo kelo kanyakla kendo chiemo miyo wabedo kod mor ka wachiemo machiegna ahinya e chenro mar tedo gi chiemo kinyi makawuono. Ferdinand. Yes, kamano. Asewacho nyinge acho ni Ferdinand Okech, tinyalo mana pakri ne nyakora Ramogi Ajwa. Ngiso ni Ferdinand Okech ni to en ng'awo jakanye. Okay, kamano. Mokwongo an Ferdinand Okech, an Oyugis, to tich mar tedo ni nachako 2016.
kane achako tich kaka school college kaso bang' mano nawuok e college achiel kachiel machako donjo e hotel industry. To kata kapok idonje matut mbaka ng'eyo ni pod wabro goyo ka watedo kalore ni bende watedo ka wagoyo mbaka kawuono aneno ka ilosonwa gik mopogore opogore ma bende wadwa tedo kawuono. En ang'o ma idwa tedo ne nyakwa Ramogi Ajwang kawuono? Kawuono to kwang'iyo mesa na ka wan ka kod king'iyo tung kucho wan kod mchele man mchele ni kanyo wan ka kod chicken wings ma iluongo gi ni bwomb gweno kae to kibiro diere kanyo wan gi kitungu mwang'ado cubes ma kisungu luongo ni diced wan ka kod french beans which ma kisungu luongo ni mixed vegetable ka carrot ni iye kanyo minji ni iye kanyo mishirino iye kanyo kaka ineno pang gi kanyo neko to kwaduogo bathe ka wan ka kod capsicum miluongo ni pilipili hoho koro wan gi pilipili hoho marakwaro wan kanyo gi pilipili hoho ma green maralum wan godo kanyo to kibiro bathe ka ma iluongo ni soy sauce ng'eni tiyo kode to komedo chiemo mondo obed gi ndhadhu yes. Kibiro kanyo wan gi spice matin manyien ni bathe kanyo eko spice ni yambi kete kanyo mondo ukete chiemo bed gi ndhadhu maber nikech chiemo bete kiwe chiemo bende wewe chiemo kanyo eko chiemo onge gi taste nyaki wuothe chiedi iye kanyo maber aya kibiro mkele mantiere kae ni miyo wacharni mani luongo ni chumbi ne ma waketo go chiemo mondo chiemo go bende losre ibede gi gimoro e dhogi. Aya kibiro ka ma iluongo ni ginger and garlic giluongo ni kitungu saumu kod tangawizi yes ene wakete higine makaeni ka kibiro ka mahani mor kich be wating'o ka mondo wakony godo tich ma vinega tang'eni jomoko jodala koro kia gima vinega en vinega ni kiyongo go dala nyalo tiyo gi miluongo ni lemon machungwa moro mindim moro ni pono e bungu cha ma koro onyalo tich machal gi vinega ni eni wakelo vinega ka to lakini kiyongo gi vinega nyalo tiyo gi ndimno nyalo konyi e tij aila go eko. Kibiro tunka ma en mauta mar tedo mauta mar tedo ema wachielo go gik moko moyo sama koro aroma chandi kamoro amora ma intie to ng'eni moni gi gik ma wacho gi teto ema chandi kamoro amora ma intie. To koro miseng'iso wa gigi te koro chiemo modwa chamo ni modwa tedo kinyi makawuono ma onyalo bedo chiemo migago michamo lunch kata onyalo bedo chiemo no michamo gotieno tiluonge nang'o nikech ng'ato nyalo parapara ni watedo mchele gi gweno mano bwomb gweno mana kaka isewacho. Okay to kinyo mchele ni mchele wanyalo chamo kaka breakfast ye gweno inyalo save kaka starter mago kinyi mchele ni wanyalo chamo kaka lunch the same mchele ni wanyalo chamo kaka dinner ongo koketo komiwa category ni wachame sadi nikech to kinyo wings chalo kaka snack en chiemo kata iwinjo kidenyo tip poda most bi wuok to koro kalore mondo sakik mayo wawang'o kapok wachako tedo ang'o kani ko tedo kitinyo bathe ka aseketo pi murore mano pi mar mchele koro mchele wadhi keto ka moyo modhi ke ma pi kelelo onge gima siketo ka na pi lelo to bing'eni e tedo mchele kae kalure ne chenro mar tedo gi chiemo ka wapuonjo ji tedo tedo mopogore opogore in mchele mari kitedo titede yo machalo nade nikech ang'eyo ni tinde wanyalo wacho na kia ni ji samuyo ma ji nitiere godo jomoko ka tedo mchele to en kako kawo pi to kawo pi to kete sufuria kanyo to koseluoko mchele to nywando mchele ye kanyo to keto chumbi to keto nyaka mo mano to akete e kendo kamano inano kikuongo ichwako pi akunga chwako pi ngeji makunga chwako pi mchele en gima kokibedo go kin to nyalo wuok ni kuon koro ndio kikungi ket pi ma pi chwakre ma bed boiled kai to pi to kipimo mchele kaka mchele ni en 500 grams 500 grams en nus kilo gidoluo nus kilo ma en nus kilo koro koponi keyo ma nus kilo mar mchele to pi en 2:1 achiel kuom ariyo koro ka mchele yolo kikombe achiel pi yolo kikombe di ariyo koro piga ni na sepimo apime ka koro pi mchele ni yolo pi kikombe ariyo nikech asepimo mchele ang'i kaka ang'iewe 500 grams nus kilo koro ikiketo pigino murore to kangize geto mchele to kanga elu studio staff gatang luoke kapok waole ka ikuonge luoke nikech samoro ni go chafu e kanyo ko samoro tingo poda mag buru ma white koro mage mikuongo iluoko
mondo bed ma koro mchele nyaka luok e yo makare nyaka Ramogi jo mana kaka isewinjo pile ang'isi ni tedo pogore kata kamano kata tedo pogore kit kaka tedo mari nyalo bedo no pogore mak mana ni chiemo ro nyaka ngi chiem kati tedo marach kati tedo maber to nyaka chiem kata kamano kawuono wapuonjore kit tedo mopogore iwacho ni mchele wano nego bed ni luoko mode maber koro mchele ma kawuono watedo iluongo ni vegetable rice ang'eyo ga ni dala sido ka samori kao mchele to itedo ma mchele marachar sate kawuono aneno na bienie gi style ma nikech ang'eni kitungu yudore dala gin gima yudore dala ma yudore dala koro seche moko bi kawe ikawe nyithindi gi jo family tingiso geni kawuono wabetedo mchele mopogore koro gino miya wacho ni kik wated mchele moboki iluongo ni steamed rice to wabie gi vegetables mineno ni kae gi magi gik moko temo dwa magi mag mchele yes atokoro mar mondo misa kik mayo wanga dong wachaka pi mar mchele bende aneno koseikre yo makare to kinyo batha kama mar gweno gweno be wadhi boil iluongo sweet and sour chicken gweno wadhi boil wadhi keto ka to wadhi fry no chiegi gweno no kosechiek to wakawo sauce to waloso ne sauce ni kando kae to wadi inside koro mago to wadi elaborate more wadi yang malach kaka sadi mbele nyako Ramogi jo mana kaka senyisi ni wachomo nyasi mar sikuku kawuono wapuonjore tedo vegetable rice mabende wadwa chamo kae koda iluonge kanyo ni sweet and sour chicken kata kamano jatedo Ferdinand biro nyisa gima omiyo iluonge ni sweet and sour wang'e ni gima sweet en gima mit gima sour en gima bet wach ang'o momiyo iluonge kamano wachak gi luoko mchele marwa mar mondo mi mchele odhi mbele monde introduce staffs mondo amigi tich wuotho gi staffs diareyo kora dwa introduce gi mondo gibi kaso kora kwasan gi duty koro kamana ka gibiro mana mapiyo pesa kik mayo wawangwa waluoko mchele marwa gwendwa be onego bed ni waketo mar mondo mi ochwakre kaluwore ni mondo wadhi mana mapiyo piyo ka chung batha kama iluongo ni queen iluongo ni Winnie Ogonji mabe aparo nyalo introduce onyalo wuoyo mano Winnie kaito machielo maino Makrino Tieno gine makoro ithoro tedo kodgi mana ka gitimo mapiyo piyo mar mondo misake kwa mai wawangwa mchele maro mana ka kisewacho kipimo pi kikomba chiel tiketo kipimo mchele kikomba chiel ipimo pi kikomba riyo mar mondo mi mchele mari ochieg maber giko bed kuon to bende koro onego beni ing'iyo kaka iluoko mchele mari yo makare mana kaka neno ka Winnie luoko mchele kanyo maber mondo obeda makare iluoke kanyo mana makare ka bende in bende koro aneno ka itayarisha gik moko mchele marwa no kiluoke maber iketo seche makoro iseketo pi onego beni iketo mo ka chiel koda chumvi bende e pigno kose mari nikech ang'eyo ni nitiere gi Kiswahili nitiere kido mitedo godo mchele mopogore nitiere kaka kitede to nitiere kaka iluonge nitiere kitede yo machielo be nitiere kaka iluonge koro ineno kaka mamaro ni eki mbalo ni en steamed boiled rice with a vegetable first wadhi boile kaka siwacho motelo cha koro marwa ni en boiled rice koro mchele gini inyalo chilo mchele kidaila mopogore kaka marwa ni en boiled first kaso ekiketo vegetable ko iluongo ni vegetable rice to nitiere mchele miluongo ni turmeric rice mamano kwa biloso kawuono nitiere mchele miluongo ni ginger and cardamom rice nitiere mchele miluongo ni cumin rice Chinese rice ging'eny gipogore ang'eyo ni in kaka jal mana kaka inyisa in tedo ni puonjori yo machalo nade ni wacho ni chako tedo e higa mar 2016 tedo nadonje school e National Youth Service 2016 kanye mana yudie lony mar tedo kaya kanyo kore ka donje 2017 achako donje hotel industry ma chako Hilton Hotel Nairobi kanyo atiyo nyaka 2019 kaso tuo mar corona odio keto gik moko mchele marwa bane no koseikre kwa nyalo mana kete kalore ni sabe waonge godo mang'eny ahinya aka bende iwacho ni ka bende ni nitiere ka NYS kacha kanye mani puonjori tedo ipuonjori kuom thuolo maromo na dang'eyo ni NYS kacha jikodhi to jipo nono yudo ga tiegruok mopogore ang'o momiyo in yiero mar mondo mi ited tedo no en gima na nitie chunya chakre chon kech en gima nasiko mana kawera wero nikech to nitiere goramoro mane ne gatedo to naneno ka gik manotimo ne en gik makineno kama to en gik ma presentable ket mchele marwa kacha iseketo pi oseikore makare kalure ni okwadwa ni sauma wang'wa ka chiemo pok ochiek
Kama kana chako tedo 2016 kato ka 2019 tade Mombasa. Leopard Beach Resort. Kanyo ba chaka tide kaka kitchen. Nani kitchen. Kanyo bi watide kaya kanyo tade Masai Mara. Mara Super Lodge. Kaya to kaduo koro sanian quick mart. Supermarket. Kanye kuondego kuma at least se mede lony mari mar tedo. Mede lony. Kaso nitiere kaka tikma koro watiyo ni keno ka ondik delicacy mo shake delicacy. Mo shake delicacy be sanin ngwa chake 2020. To wasebedo kwa timo ikwachalo kaka outset catering. Birthdays. Kapok wadonjo kate mago magi angilernwa abange. Pigwane no ka osemurore makare onego beni waketango. Waketo mafuta. Awa tin toka keto gimora moraka. Ena pimo kikombe ariyo. Kikombe ariyo. Koro wakawa mafuta wani. Tuwaelo kama. Tikete moromo. Tikete moromo. To bende nitiere kiwango mar mo onego beni waketo onego beni pimo yo machalo nade mondo mchele kik bed gi mo mang'eny. Ineno kaka ma kaka ma ma onego beni watiyo gi 20 ml. 20 ml en mana dot moro matin nikech jitire do koiro chamo mafuta mang'eny. Mafuta be chamo mang'eny be tinde ok ber. Kiseketo 20 ml mana matin to ok iket mafuta mang'eny. Kiseketo mo kanyo kiseketo mo timanyo kama chumvi nitie. Machumvi wae chumvi ba prefer mondo yola matin. Inyalo ole lwini nikech toki yoga yiye kama kaka ineno potential shaker. Mano nyalo gini mang'eny. Iketo ndado mar chiemo. Koro inyalo keta kama tineno kaka chumvi be. Yes. Iketa chumvi be moromo kimor chumvi mang'eny ahinya. Chumvi ok more chiemo. Kiseketa kamano tiwe mano kamano. Mano romo chiemo no. Kaito wani kuru en steamed rice okwe waketo gik mang'eny en steamed rice kuru waketo kata kamano chumbi gi mo isana okwe waketo ne gik mang'eny e nikech ikwanyo spices se wan godo kae wang wakalanga godo gigo matin to kuru wauge wakoseketo mchele wani e kama ndo kuru mchele gi mbele gi chiek mchele mabe waseluoko maler mchele wani waseluoko maber yes anyakora mogejo mana kaka ineno kawuono ang'isi ni watedo chiemo mopogore mana kanyo kineno Ferdinand ngisa ni mano en steamed rice okuongo oboko mchele mondi mana kaka iboke ma kawaida mak mana ni koseboke yo makare to nitiere kaka ngowuothe iye kaito koro obedo vegetable rice mano mchele wanyalo wacho jomoko wange ni kowinjo ga vegetable rice to paro ni gin mana alode kata kamano nitiere alode moko ma wanyalo wacho ni oket e kidieny mar vegetable morwa bende aneno ka iseketo kanyo makare moni aketo ka koro gwendwa ni Magro kao ya liko staff na chiel mondo luoke matin gi pi. Onego beni embi luoke e yo makare. Nyakora mogejon tedo pile ka pile kitedo to onego beni itedo gik maler mana kaka ineno mchele marwa waluoko e yo maler, gweno marwa bende mana kaka ineno ikuongi luoke e yo makare kalure ni ber tedo gik maler. Ber tedo gik makata kichwalo ne ng'ato to ng'eyo ni chiemo makama oted e yo makare kendo tede e yo maler mana kaka ineno ne watedo chicken wings kata wanyalo wacho ni gin buomb gweno kaka joma thoth ong'eyo to kawuono idwa lose e kido mopogore mar ponono pok ineno kata kamano wapuonjore kaka iloso gi e yo makare kiseketo mo kacha gwendo bende ang'eyo ni nitiere kaka pod idwa wuothe iye kada wuothe i gweno maber kapok walipe ka wadwa wuothe iye kosetieko kanyo to kwako wadwa keto spices wati ni marination kokoda marinate gwendwa no mondo wabede gi ndado marination makawuono wadwa time e yo machalo nade ka ang'eyo ni pile ka pile jomoko tiyo gi gik mopogore e marinating kata e medo ndadhu e gweno magitedo kaka wacho ma en ginger gi garlic Maseloso maber mineno ni kae ni to ma en chumvi nyaka waket ka marination kama koro wachaka sa ginger gi garlic mano king'iyo ginger gi garlic ni mari ni ilose yo machalo nade kalure ni kanene to ponono pogre gi maji ong'eyo onyalo ka kori keta kadoto kaka kete ni is enough kai to kite komandi ka chumvi wamo biro go matin sheka mana matin be iketa matin mondo chumvi odonje iye kite komandi tibire spices wamo ko mo an godo ka ma en spice to be iketo mana bit yes kamano kisetieko wan ka gi gimilongo ni vinegar ne luoko gweno nikech gweno ni wang'iewo
Namoro ng'amane ni kode fridge. Namoro ng'amane okete fridge. Koro kiketo vinegar luoko ga gweno. Oluoko koro ka en gi harufu moro manitie, harufu lala ile. Olala yes. Koro vinegar mai moya matin, waole wakuore wiye matin. Iwacho ni ponono ng'ato onge kod vinegar ng'ato nyalo tiyo gi ndim. Ndim be luoko chiemo. Kilo kama ka en gi taste moro marach kata koponi obudhe fridge, inyalo luoko godo malala harufu. Yes. Vinegar to koro iolo maromo nade? Inyalo tiyo gi bottle top. Inyalo olo go matin kama. Inyalo ongeza machielo matin. Ena mar luoko chiemo. Mar luoko chiemo. Kaso inyalo paro ni gwendwa ni owacho ni en chicken and sour taste. Koro kwa keto be vinegar be chuth koro winjo kae odhi bedo sawa. Already osebedo sawa nikech gima kech kem. Koro iketo kamano kasekawo kijiko wane to iloko go gini. Mondo gigo donje iye makare. Yes. Odwa ni gigo donje iye. To kineno kokutuch matin inyalo medo mana matin. Iluore gi kaka idwaro mar mondo mi obedi. Kaka idwaro mondo mi obedi. Iloko. Gigo koro donje iye maber. Donje iye. To best marination maber, ber kitimo marination otieno. Chiemo mitedo gokinyi, ber kitimo ni marination gotieno, to gine ninde fridge. Kiny kichotedo ka chiemo no makore. Marination ka no donje i chiemo maber. Mondo mi chiemo bed maber. Mane marination maber. Mano yudo ka koro kata ka en ginger, kata ka en tangawizi, pilipili hoho yudo ko dio mako gweno to kinyi yudo ka gweno otuwe ni. Gigo te odonje iye makare. Mane marination mowinjore. Kamano eko ni benito marination. Koro jawinjo mawinjowa akwai to kidwar tedo gweno ti marinate gimoro amora gotieno. Ikete gotieno, obedo gotieno te kaiti tede gokinyi. Yes, to kionge gi fridge. Inyalo marinate tiketo e floor. Iketa piny. Floor, a ground. Because ground base a better good conductor of electricity. Kain gi cement. Tiketa piny. Mano be biro konyi maber ok bi kethore. Mana ng'eyo ni kore imedo rieko matin ne joneno magwa kalore ni ponono ng'ato dak to onge fridge. Osenyisi ni kidwa marinate yo makare to kiseketo gi maber iketo ingredients duto mapono ni datiyo godo tikete aketa piny, irenje piny to mano bende biro konyo chiemo mitedo mondo obed makare. Iseketo ginger kanyo, iketo nyaka spice mo antiere godo, chumvi, taketo vinegar kata ndim. Yes, koro kwa gini kama to kibiro kateno kama wani be osechiek. Koro en gimo oseikore. Iketa. Inyalo keto gini kama. Sorry. Kokore loso ni sauce ni to koro gwendo naneno ka moko kuom gi osechako onego bed ni gichiek ma gibed machalo nade. Onego bed ni gichiek ma gilokre golden brown. Golden brown to kin angezono koko chiek ni ka moko osechako lokre marabura. Nyiso ni gino mo donje iye to gino chiek. Yes. To king'iyo manyiso kaka ichalo ni. Koro onego bed ni gigo te ang loko kala ni. Ma kala koro bedo kala maluongo ni golden brown. Koro kwa weyo chiek gi mach mapiny. To kidhi kase gi mach mamalo, odhi brown haraka. Idhi do ka iringo. Iye ok ochiek maber. Koro mach iketone keta matin mondo mi ochiegi, mondo iye ochieg maber. Nikech kacha to wadhi timo mana finishing. Kacha mana finishing. To ng'ato nyalo bedo ni penjone ni tang'o momiyo Ferdinand ni katedo to en gwende ni mana kaka ose marinate cha tang'o momiyo ang'e ni jomoko ponono eroga ni kuong boko gweno mondi eka koro ponono gi difra. Ang'o momiyo into mari opogore kawuono? To kaluwore gi wings ok en gweno man gi ring ahinya. To ikaw gimiluongo kata drumstick bam gweno. Bam gweno kiluto ka direct biro kata ka samoro iye ok ochiek. Nikech ringe okuot. Mano opogore. To kikaw wings do ka ringe thin. Koro kikete mafuta maliet en easy mondo mi ochiegi. Biro bedo mayot mondo mi ochiegi. Gibiro chiek iye nikech ok gin gi ringo mokuot be ahinya. Ni wacho ni onego bed ni waloso ne sauce moro. Waloso ne sauce. Mbaka gweno ni chiek to mai mwegolo oko. Mai mwegolo oko to waloso sauce. Sauce ne kando. Koro wadhi kawo kitungu ni ka ng'ombe aketo kitungu ni mabeto dongo. Yero ko ng'ade madongo. Koro wadhi kawo kitungu no iko mag gine yawa ng'ade gine madongo mondo ikechan gi jolwedo. Koro
Ma en modhi tedo godo vegetable rice. To kitungu ni wadhi golo moko matin, wachielo godo gweno. Madhi bedo chopped. Wadhi bedo chopped kidogo. Emomiyo wating'o chopping board and a knife. Mondo koro wadwa chop. Mondo watigo bed gi something fine. Moko ni gweno odhi onene ei sauce. To mar vegetable rice tikitede kaka ero nikech mchele no wenyewe inaitwa vegetable. Iluonge ni vegetable. Koro vegetable no nyaka nene ei mchele. Nyaka nen kanyo ma kitungu en achiel kuom vegetable monego bed ni neno kanyo. Monego bed ni oneno. Koro gima wang'ade madongo kamano mondo mi onene ei mchele. To bende ber ka wang'iyo gwenwa mar mondo mi kik wang' kaluwore ni wanyalo ga goyo mbaka ahinya to wayudo ka chiemo osewang' ma koro ok wanya kata chamo. Mano adier. Neno ka koro biro mos. Mach ok kete mang'eny mondo mi iye chiegi. Kikete mach mang'eny to odhi brown haraka. Iyudo ka iye to iye pod numu. Koro gini owacho ni wakete kata kane kama mondo mi ochieg maber. Yes. Haya. Anno ka en tie maber, ambe wa konyi ng'iyo. Konyi ng'iyo, yes. Kalure ni wapuonjore tedo wate. Wate kamano. Yes. Koro onego bed ni pod imiyo gi time. Wamige miya time gichiegi. Arufu ba winjo ka entiere godo matende ni gik mane wa marinate go ka. Donje iye maber. Yes. Haya. Kama dhi mbele, luongo nyawadwa achiel mondo koro bi okoro konywa chop kitungu mondo koro tich odhi mbele nikech koro to ka gini wuok to gima dhi go mbele en mana mar gine ni koro mar losa sauce cha koro makare. Koro dwaro no chop kitungu kanyo eko oketa matin. To kaluwore ni gweno ma watedo ni en gweno kiwango maromo nade kata wings mane watedo go ni en wings kiwango maromo nade to kitungu ber ka watiyo godo maromo nade? Gweno ni ewa kawo nusu kilo. Ma kisungu luongo ni 500 grams. Ma 500 to kitede kamano to kitungu nego bedo matedo beni juko lweti ariyo. Mondo mi omake maber. Kitungu ok inyim gweno kitungu. Bing'eni ang'eni jomoko ponono gin kata udi kuma gidake ponono ok ging'ad kitungu chon. Ginyiewo kitungu inyalo tiyo kod kitungu mang'ina moko johero kata kitungu no maralum cha. Ber tiyo gi kitungu mane to en maromo nade? Jomoko ero kitungu maduong' ahinya, moko bende matin. Kitungu ma wanyalo tiyo godo ka en bulb ni marakwaro ni iluongo ni bulb onion. Mano nyalo bedo maber to kinyalo yudo ma to bano ber. To kopo ni ne gweng' ma mano ok nyal yudore, inyalo tiyo gi kitungu mar lumcha. Mar lumcha nikech gigi te serve the same purpose, gin kitungu te. To koro manyalo bedo the best en mino watiyo go kaka wuono ni. Nikech en mober, en mosetiyo kode to waneno ka jok mwatedo ne gwen ohere. Koro koro wawacho ni mae mo wakel kawuono. Lakini kopo ni kama intiere kamoro amora miwinja nyakwara Ramogi. Ma itokeneno kamano onge kama intiere, inyalo yudo mar lum. Ageno ni mano nyalo tiyo gatiya, ok en makosa. Yes, ok en makosa kuom tiyo gi mano. Yes. Gwendwa be koro aneno ka pok oromo. Podi. Ochiegni. Pok oromo. Rangi ba aneno kosechako loko marabuor maber. Mchele marwa be ber ka wang'iyo mondo kik wapo ka mchele wang' ponono ok obedo maber. Kineno gima ting'o ni, iluongo ni prawn fork. En fork mar ojiko mar mchele. Oloso ne mchele kende. Mondo mi ogwar godo mchele kama. Kigwaro go mchele to ka mchele wuok maber. To ng'ato nyalo bedo kata ponono kata kaka an ka onge prawn fork ni ewa. Atimo nang'o? Nitiere kijiko moro mobedo gade kama miluongo ni kijiko mar uma. Uma moro aparo ni ok en uma ma kawaida. Nikech ang'eyo ni uma ma ji ong'iyo godo en uma ma kama. Mane uma ma ji ong'iyo godo. Kaso nitiere uma moro mabor molo mama to odwaro romo gi mama atinga lweta kaeni. Koro en mana mar kiluonge ni kisungu luonga ni prawn fork. Koro en migwaro kod mchele. Gino miyo kete mabor mondo sama igwaro mchele kik mchele wang'i. Nikech ng'eni ma igwaro go mchele nyalo kata luto lweti e chiemo. To gino nyalo wang'i. Koro kete mabor mondo igwaro kod mchele kama to tich bedo ni mayot ok iwang'. Ino kata ka stima biro malo ni nyalo wang'i. Koro kineno wakoroga kama ina ka mchele wani biro maber. Koro mchele wani lakini ndo ndase kai ochalo gima chiegni chiek. Koro pige ni makoro warito mondo otuo. Ino ka tamilo ke kama to waloke mondo miyo mamalo mani malo kae gi bochio jodok piny. Nikech sami ikete gi malo kama to mamalo mapiny ka chiek moloma mamalo. Koro kwaloke kama to waloke mondo miyo chieg both sides.
malo gi piny. Yes. Kaso koro iweye kamano mondo koro mi koro dong' ne tuo. Yes. Nyakora Mugejo mana kaka ineno, an akia ka bende kumoro amora ma intiere po nono intiere kod prawn fork. Tani ma en prawn fork, ma en uma ma bende itiyo godo e neno ni mchele mari oko makore ahinya. Itiyo kode ti iloko godo mchele maber mondo mchele mari ochiege yo makare. Ka ionge kod prawn fork to nitiere uma moro ma bet bor, ok en uma michiemo godo pile ka pile, bet opogore eminyalo tiyo godo. Koro owang'ia ne gwendwa ni waloko chieg both sides. To kiwe side achiel kene machiek. Koro iloko ni beni waloke sate mondo chieg maber gite. Chieg sate chieg te mok ni side machielo ni no chiek machielo. Side machielo ok chiek. Onego bedi kamano kwa kete chiek. Baki kitungu ni bro medo matin. Wabiro medo matin mondo kitungu bo bed moromo. Moromo chiemo. To kinyo kitungu mong'ado ni matin moingo mchele ni. Moingo gweno ni. Koro gima dwaro ni koro med matin. Yes, kaso kwa samedo matin koro wanyalo to ka gweno ni chiek to waketo mana sufuria machielo. Sufuria machielo. Wan walaro jikon gi mama wa. Ka diere mana neno ka kwara bende ne timo. Koro gini no dhi odonje remba. Koro jume kaka wuona wacho ni dayo yo na dhi akaw course mar tedo. Courses ne ng'eny en wa yes. To kana dhi abeda piny kan wasimo selection mag courses. To ayudo ka gima ne nie remba cha nitie. Miwacho ni ibede. Gima no miya. Yes. Mane ma koro miyo sani koro wanya wacho ni jatedo. Mama tang'eyo ni kinde ka jotedo ponono intiere kod chiemo ma yiero tedo makata in ko chiewi e diero tedo to ng'ise ni Ferdinand tedna en chiemo mane ma pono ni yiero tedo mang'eny ahinya kata yiero tedo ahinya mopogore kata koda vegetable rice gi gweno ma kawuono watedo. Ajalo so samosa. Samosa ajalo so mang'eny kata biluonga ga e ute ji nitie kaka kasende suga jaluonga. Samora dhi e ute ji aloso ni pocket samosa. Kore mano makata aneno ga samoro miya ga pesa makata etich kumondika. Mano sama yudo ke yudo pesa mang'eny molo kumondikie. Nikech tich mara uso catering. Yudo ka samoro ka ng'ato nikech samosa giloso gi tek. Yudo ka ng'ato en ong'e tedo ringo to pocket mag samosa ok yaloso. Kanye ma kori konye ji makare. Kik wago mbaka ahinya mba chiemo wawang'. Chiemo dhi mbele maber. Ano ka ndolo ko sichako lokore golden brown. Sichako dhi mbele maber. Koro ringwa ni aparo ni kaka nene iye chale gimo seche. Koro seche makare. Koro ni yo seche. Ikawo ringo achiel kaka wajana ne gicha. Tichuoyo kama to kendo ka ringo no fuonyore. To mano nyiso ni iye ber. Yudo ka iye fuonyore. Mano nyiso ni ringo ma iye ber. Mano en jadi tugo. En gimi nyalo chamo kaka snack. Mae hata kama ni ionge gi snack, ionge gi sauce cha. En gimi nyalo chamo kaka inyalo chama kamano. Kamano. En take away iluongo ni snack. Koro malo ni kaka wanene wadwa gole wakete bakul. Gole achiel kachiel kwakete bakul. Mondo mi wawe koro ginene. Othiu mo maber bi. Koro mo to walos sauce. Nyakora Mugejo mana kaka ineno chielore king'iyo kanyo gwendwa osechielore kanyo yo makare kendo sebedo golden brown kata marabuor maber kaka onego bed no bedo matiende ni iye osechieka maber kendo mana kaka ineno koro wadwa dhi e tielo machielo mar wuotho e gweno kata chiedho e gweno. An kang'iyo sani anyalo wacho ni nyaka sani koro olap dhogo osechako jurni kaluwore ni ang'e ni kit chiemo ma bende wadwa tedo kawuono nyalo bedo mamita matamra gi nono. Kata kamano ano ka koro isegologi te. Asegologi. Aya. Koro kwasegologi kama wagolo ma waketo kando kama koro. Neno ka koro en golden brown. Ochiek maber. Aneno ko chiek maber kendo nyalo bedo ni en inyalo kata hadhe mani kama akiana abil mondi ko se wanyalo bilo kata kama ne Nyakora Mugejo we warita ne final product mar kaka gweno makamae kosetede yo makare kinyalo ng'iye en gweno makelo suya bende osasa godo kaluwore ni ochieka e yo maber. Gweno koro waket kando matin. Koro gweno waket kando. Koro wadhi kawo gimiluongo kitungu wacha. Kitungu ma bende waseng'ado matindo tindo ni. Wadhi kawe to waole ka. Waole kanyo te kaka ineno ni mondo chiemo no bed gi kitungu maber. Wakwase ole te kama to wadhi kawo mowa mar tedo mar mafuta cha. Ma to onego bed ni waolo marom nade koro. Mo en mana 20 ml kaka wacho cha. Yes, 20 ml. 20 ml en general food. Chiemo mora mora mitedo kaka en skilo obed mchele.
Obed mchele, obed kaka chiemo ni tinde jok chama ng'oma kaka waparo ma bobelo deep fried. Matinde ne nigi mo mang'eny. Moye be pod ni iye ka. Koro onge tiende keto mo mang'eny. Mo waketo mana matin mondo waswet godo kitungu mondo omakre. Kiketo mo mang'eny kendo koro en chiemo machielo. Koro ok en chiemo mar mo. To mo tinde ji ok wacham modhi mang'eny. Koro kikiro ka ikawo gini tikokoroga kama Orumo mondo kitungu gi ochiegi. Sama kitungu wago chieg ting'iyo kuma ketchup nitie, ma iluongo tomato sauce kata ketchup. Inyalo tiyo tomato sauce maber tedo maber onego bed ni watiyo gi mae. Ang'o momiyo ang'e ni ng'ato nyalo penjore ni ang'o momiyo ok wati gi nyanya. Ang'e ni thoth ji ong'iyo ni ka chiedo to nyaka chied gi nyanya. Mana adier makende. Koro neno ma inyalo yudo ka dala onge. Koro adwa nyisi rieko maber. Ka ok ionge gi madala, kaw nyanji moro ming'iewo duka meno ne nyiewo achiel siling 5 cha. Nyanya no nyalo kaw maber. Nyanya no kaw maber ichal gi mite ing'ade matindo tindo kasi tede. Kisechwake maber, ti mix one lokore arudu morudo aruda irude. Kiserude nyalo tiyo kode kaka loso gweno no. Kiketo chumbi e iye. Iketo mo matin mondo nikech kiketo lelo to biro mako sufuria. Ang'e ni samaro to dhi mapiyo piyo. Iwacho ni kitungu no kosesungwa moro ni bendero. Aneno ka dhi mbele. Kitungu. So kaka wacho motelo, ma be en vegetable. Koro to kikete matindi chalo ng'amo nyimo onyang'anya mchele aki. Ma en haki mar mchele. Mano ratiche. Mondo mi obed gi vegetable nikech oluonge ni vegetable rice. Koro kosekete mo. Iseketo kitungu kanyo. Ikungi keto kumidwa chiele maber kaito iketo kanyo be angwa ketemo. Ikawa ketemo matin mondo gini kik makre. Ang'i moro ni bende kika wang' kata matin. Nyakona mugejo mana kaka ineno ma koro en stew mabende kata sauce mabende wadwa loso ne gweno mana kaka isewinjo ka jatedo ng'isowa ni ma en sweet and sour chicken. Kata kamano wadwa winjo ni to mit ni kanye to kech ni kanye. Koro kaka eno dhi mbele, eno to kodhi mbele gi chiek. Mbele odhi mbele. Ang'o ma kendo onego bed ni waketo kanyo? Ma koso gine kama to wadhi kawo nyanya bende wasegine cha to waole iye. Kasto warudo. Kwaserude to wakawo mae. Mor kich gi mae matin. Ma wakete kata matin. Wengi sondi mae omedo ndadhe e chiemo. Koro ni wakete matin gi mae matin mondo mi bendi chaki mede iye kanyo. Mana matin to Mago gin mana mag medo ndadhu. Mana kaka neni keto kanyo mana leo kijiko matin. Kasi mano bichaki biri keto mana matin. Keto ma osebedo spiced. Koro kubeni waketo spice mang'eny. Keto mana matin. Mano oromo. Mondo mi ma bobede gi ndadhu koro kikawo ma tiriwo gi ma to biro gi moro achiel. Koro gigo winjore. Kaso chumbi waketo mana matin. Yes, kamano. Kaito wakoroga. Gigo bonego bed ni ber kiketo gi kitungu nikech ang'eyo ka jomoko to tedo mopogore. Ere ber mar keto gigo te gi kitungu? Koketo gi kitungu mondo ineno garlic gi gine to kiketo koko chiek dung'e chiemo. Koro kiketo gi kitungu mondo mo chieggi. Koro sama ng'ichamo gweno cha to kiwinj harufu mar saumu. Mano nyiso ni saumu no ochiek. Koro gimomiyo iketo gi chon mondo mi gichiegi. Yes. Mondo gimoro amora chiegi. Sorry. Inyalo mana ng'iyo kocha be waseketo kitungu marwa e yo makare. Kocha dhi mbele. Yes. Nyakona mugejo mana kaka ineno sani koro waloso stew matinde ni tedo mabende watedo ananyalo mana wacho na sechako iko appetite mara kaluore ni nyaka sani kit suya mabende awinjo kae en suya mabende mit ahinya. Kitungu marwa no be pod waweya mondo ochieg matin mondo mi harufu mar gino no chiegi. Tingni gino ne. Mami sama dhi mbele, emo nego bene wakoroga ema biro ka. Ni koro watiyo kod mae mondo mi iywayo kama. Iywayo godo kamano na. Kamego kama nikech magi eki kitungu gidongo. To konego bene ni ujika chiel mitiyo godo konye mitiyo go konye. Mano ber ok ber. Koro ber kitiyo go mama ndi gamgo kitungu kama nikech mai yeni chopo nyaka piny. Chopo nyaka piny to gamo gite kama To kitungu mar vegetable rice makoro watedo kawuono onego bed ni en ochieka mobedo machalo nade. En koro okonego bed ni ikete ochieka ahinya. Okonego bed ni ochieka nikech mchele cha liet.
Koro sama idhi ruwe michele to odhi mbele gi chieng. Koro konego bed ni kete ochiek kaka mar mae. Aparo ni mabe osebedo sawa. Koro wadwa olo ne sauce. Yes, wadwa olo ne sauce iye kanyo. Sauce no ber kiolo maromo nade? Sauce ni ilo kamae ni ma wadwa olo to kiny dala inyalo olo nus lita. Mano ber gi nikech ma chalo kaka nus lita mar magwa. Koro ma waolo te. Kiwacho ni ng'ama onge godo to nyala chielo nyanya mare. Ber kasto rudo to kete chumbi gi mo matin. Awinjo ka be ogolo suya moro mamit. Mano koro ma mean sweet. Dongo en sweet and sour. Koro ma imuchung kaka sweet. Ma ni no wala bi ni ochung kaka gi sauce mare. Koro kwa bi sweet wabiro keto honey. Sweet wabiro keto honey mondo mi okete koro very sweet. Wabiro keto mor kich. Mor kich be yola marom nade. Waolo kijiko ni ang dek. Yes. To kinyo ko kutuch yieni. Inyalo medo. Yieni medo. Yes. Mana riyo. Adek. Iyola ola maber mondo odonje iye maber. Mondo mi obed sweet. Yes, mondo mi obed sweet. Seketo kamano. Haya, to wakoroga. Nado waguna luongo ni star. Kata koro warude ni. Ato bende ka wang'iyo watedo kaluore ni nyaka sani koro wang'i kaka watedo kuom. Aneno ka kitungu marwana oseikore. Oseikore. Koro tibiro gi mae. Vegetable. Vegetable ni mwaolo ka. Mano vegetable mi wacho ni nitiere kanyo kod. Oting'o mishiri. Oting'o minji. Oting'o nyaka carrot. Iolo gi kanyo. To luore kod kiwango mar mchele mitedo luore kod kiwango kaka neno mae mang'eny moloyo mchele mwatedo. Koro kinyalo olo mate. Mano odhi bedo gino mang'eny ahinya. Koro iolo mana matin mabedo gi vegetable keti mchele ni wadwa ni mondo obed gi kala. Yes. Nyakora Mugejo mana kaka ineno kawuono chiemo ma watedo be anyalo wacho ni en chiemo madhi bedo gi sura mamit. Ber ka kinde duto kitedo to ibede kod lokruok matin e kit tedo mabende kata e kit chiemo mabende itedo. Waseketo gik moko kanyo. Koro next ma en vinegar. Ma wacho ni nyalo tiyo kata gi ndim. Koro vinegar ni mabiro keto obedo makem. Koro ma be iolo onego be ni iolo 20 ml. Yes, koro iolo 20 ml to kiketo gini ma en 10 ml. Koro kiolo gi ariyo to mano romo. Yes. Iole kanyo achiel. Ariyo. Mano romo. Mane makoro miye test mano ma iwacho mabet kech. Makem. Yes. Kaso koro warudo. Inyalo rudo. Yes. To koro e kinde marudo ma inyalo gang'iyo vegetable ma waloso mar mchele. Kasto ka kiduogo ka wan gi gimoro ni soy sauce. Soy sauce ni wating'e mondo mi oti kar ka vegetable ka wanyalo keto mana matin mondo mi oloke kala mabe keta oketo chiemo bedo gi sugar. Koro soy sauce ka en ga gi chumbi 5 to 10 minutes. Onego bedo seche kaka waloko kama. Teka ni mouse chiek. Onego be ni gigo te donje iye yo makare. Yo makare. Nikech koro wadwa keto tijo bed well presented. Koro mondo ino kora kwara ahinya en mana gima biro ma red. Inyalo kawo gine ma neno magi mishiri ni. Watimo gibilo ni garnishing. Garnishing oketo chiembwa bedo maber. Malombo wa. Koro kikawo tibole wiye kanyo. Mishiri ni bolo mana matin. Mishiri ni nyalo chamo kata ro. En koro kochuno nyako chiega kaka chalo kaka danwa. Koro kodhi mana mapiyo ang'eyo ka gwendwa no koro ang'e ni kamano en oseromo. Koso nego be ni nitiere gima omede iye. Wanyalo mana ng'iyane niniwa mar mchele chakoro. Ma be dhi mbele maber. En onego bed ni kiseketo kitungu mari, iseketo vegetable mabende waketo, onego bed no chiek kuom thuolo maromo nade kasto waketo ang'o kendo? No, onego bed ni chiek 5 to 8 minutes. Ma chiek 5 to 10 minutes. Ma chiek 5 to 8 minutes. Nikech onego bed chiek kanya koro dhi medo chiek e mchele. Koro kinno koso chiek to watingo mchele wacha.
Te wantiere ka gi pilipili hoho. Pilipili hoho bende wamede wiye ka. Yes. Mano pilipili hoho makwar gi mano ma wanyalo wacho mano ma green gi ma red. Yes. En bende yo laola moro. En be kono go beno chiek ahinya. En be nyalo ti kode ro, en vegetable nyalo ti godo ro. Koro ni keto isweta mana matin. Yes, mana matin. Mana matin to kasto waole kancha. Gwendwa ni koro king'iye. Koro chiek. Oseromo. En koro wasimo gas. En koro sani oromo. Nyakwara Mogejo mana kaka ineno kit gweno maneno kae en mano ma wanyalo wacho ni nyalo miyo olap dhogi ndong' sa asaya kaluwore ni kinene kae to oneno mamit mana kaka osenyiswa ka ni en sweet and sour. Mana kaka ineno otimo wanyalo wacho ni owuotho iye yo makare kata kamano anga midwoko kaluwore ni tok tadhi nyisi kaka ochalo. Mchele marwa bende iwacho ni koro kwasekete nego beni koro watimo nang'o. Koro chiemo to kidwa winjo ka chiemo go en sawa. Chiemo ok smell kama daire kaka nyalo smell gimoro ni chiemo kidwa smell kiwinjo ka en kisawa to iwayo motion kama to biro ni kama kaso motion ema biro miyi to gino winjo ka en winjo ka gino kech kata winjo ka en gi sweet. Koro mchele kaka inene ni wakawo prawn fork wani to wang'iyego kama. Prawn fork no mana kaka isewacho ni en mano ma miyo mchele ok makre. Ok makre ahinya. Kaso wakawo ma kama tiole. Waole iye. Yes. Be aneno ka gik moko te ma waketo kanyo aneno ka en mchele ma wanyalo wacho ni marangi ne ber. Marangi ne ber. Koro kikele ka wakonja kama. Wakele kama koro ibiro kode kama tikoroga